uono kaigeno kanyo ni Kelvin iko dalane mantiere na Iberi kawuono mano Kelvin Kiptum mano dhibedo kanyo ka iko dalane odiochieng' ma kawuono. Tigi mathoth bende matimore ka kanyo ang'ena wayudgi jopiny medo mana chopo mondo mi gine kama ikowe jang'wech marahuma manyaka sani omako rekod mar ringo e buo seche ariyo gi dakika achiel. Noringo kanyo seche ariyo kod nyiriri 35 e ng'wech manotim Chicago City Marathon higa mokalo, kendo mano noweyo rekod mar jang'wech marahuma bende mawuok e gwenge mag Hoho mar Okak. Eliud Kipchoge jatend piny Kenya biro chopo kawuono bende e iko ma kamano ka wageno neno gik mopogore opogore kadhi nyime e gwengego mago ma Elgeyo Marakwet. Jotend siasa kaachiel koda ka jotelo mantiere kor gwenge ma opogore opogore dhi chopo kanyakla Ramogitvlive. Koro wabiro bedo gi thuolo mondo mi wakonie ni gin to gin gik mage matimore. Jopiny oseyuoro kanyo, jogo madhi telo ne alam mopogore opogore bende nitiere kar kanyo. Wakoni mathoth kapod ang' wadok kanyo mondo mi ang' wayud mathoth bende nyakwa Ramogitvlive. Wantiere kar kae, wamedo mana lemo mondo Nyasaye oket chunye kama okwe mano Kelvin Kiptum. Wadhi kama chielo nyakwa Ramogitvlive wakonie ni gin sigana mamoko mapod waluwo nyakwa Ramogitvlive. Odiochieng' ma kawuono jatend migawo mochung' ne wechego mag chwalo chenro mag sirkal dhi yuoro kar tiegruok mago mag jo NYS to ahinya mano mantiere Gilgil, magi jok moting'o nyaka paramilitary ma odiochieng' ma kawuono irwako ayanga e sikul mano mar NYS mondo mi gichakane tiegruok mopogore opogore. Mano dhi bedo kata katimore achiel kachiel nyakwa Ramogitvlive. Wadhi bedo ka waluwo ni sigana gi duto bende mondo mi wabedane kod ng'eyo ni gin to gin gik mage matimore kor gwenge mopogore opogore. Mago jogo mano ndiki manyien kawuono saa 3:30 gidhi bedo kata ka iyawo gi ayanga mano kama gidhi bedo kanyo gidonje sikul ayanga mano ka mar tiegruok e wechegi mag NYS gi chenro mamoko mapod ntiere kar kae. Romo nitiere nyakwa Ramogitvlive okinyi ma kawuono kotende kod wechegi mag Kenya Power to ahinya ripod Kenya Power. Kambi Kenya Power bedo kanyo ka ichiwo odiochieng' ni ma kawuono. Mano report half year mano mochako June dwe mar 6 nyaka dwe mar 12 higa mokalo. Idarangi kanyo ne financial weche mag omenda gi to osebedo e yo machal nade mano ka irango gi. Romo ma kamano dhi bedo e boardroom mantiere Stima Annex mano mantiere machiegni kod Stima Plaza mano mantiere Parklands Nairobi. Gidhi bedo kanyo ka gikonowa ne giyudo lal marom nade, ne giyudo yuto marom nade. Mago bende dhi bedo kacha ka orange thuolo ma dweche 6 mano mar higa mokalo. Nyakwa Ramogitvlive jatend migawo ma ochung' ne weche mag kit chwech bende pacho kae mano Aisha Jumwa dhi bedo odiochieng' ma kawuono ka yudo report. En report ayanga ma kaka osebedo kacha ka gitiyo e chenro mopogore opogore to ahinya mago mag sirkal kirango pok ma kit chwech marom ni kanyo to koro gichal nade. Mano dhi bedo kanyo ka wanono nyakwa Ramogitvlive achiel kachiel wabedane kod ng'eyo ni gin gik mage mantiere report machalo kamano. Chako kinyi ma kawuono gintiere kacha Kenya National Library Service Apail ma bende wamedo mana luwe achiel kachiel. Ang' wakoni mathoth kotenore kod magi duto. Koro kikidhi mabor ikete kar kae wacho ni pok magi chwech gi to koro chal ga nade. Weche mag basari nyakwa Ramogitvlive mano pok mar basari e county ma Ugunja, sub county ma Ugunja, constituency ma Ugunja kanyo bedo kanyo ka timore odiochieng' ni ma kawuono. Mano kar chung' od bura ma Ugunja pogo basari cheno yawa yanga cheno mag pogo basari mar odiochieng' ma kawuono, kendo wamedo luonige ang' wakoni gi kuku mar weche manyien mag migago ka gikacha kod ang'ich welo kaachiel koda kamano mar oimore odiochieng' ni ma kawuono. Mana kaka wamedo luwe kanyakwa Ramogitvlive ndikruok mag jopur en gino ma sirkande duto dwaro mag county mondo mi gine ni ere kaka ichano weche mag pur e counties mopogore opogore. Mano gimomiyo county ma Migori gima timore odiochieng' ma kawuono ndikruok kata chenro mar ndikruok mag jopur dhi nyime okinyi ma kawuono. Mano gimilanwa kanyo kod Jo Juma ma bende osebedo kanyo ka luwo chenro ma kamago are ne gichakre oyang'onwa kar kanyo ni ma en registration mago mag jopur mano ka otelne kod department kata bad migawo ma ochung' ne weche mag pur e county ma Migori ma bende ochakre ayanga okinyi ma kawuono. Mathoth ang' walu ka wadhi nyime kod chenro mar mbaka oromo. Kama chielo nyakwa Ramogitvlive nitie romo ma bende kelo kanyakla jokanyo duto mago mag duolno mochung' ne kedo kod mibadhi kod rango bithruok mag oganda EACC e pacho kae. En romo ma bende dhi bedo kata ka iwacho ni en kwota mokwongo kata kwota mogik mano mar ika
higa mar 2023 mano dhi bedo kar kacha ka girango ni gi nonro mage motieki kuom jogo mane gitero e doho kaeto bang'e mago nonro mane buche mane gimako kata mane gitero kacha ir DPP mondo mi bende ochop e doho ne gin adi mano chop kar kacha mano dhi bedo ka itimo odiochieng'ni ma kawuono kaeto bang'e ripot ma kamano ibogo e chapa mane gazet mar piny owacho mano ka gintiere kaka ang' wabed achiel kachiel mondo mi wabed ni kod ng'eyo ni ripodni to wacho nade mano dhi bedo kacha Kenya Gazette mano odiochieng'ni ma kawuono ang' wabed kanyo warange ni gin to ne gitiyo nade buche gi bende ne gikawo mane nigi pek ne gichwalo mane okonon nang'o nonro gi itimogi e kidienje mage wabokoni mathoth bende nyakwar mogi jwang' e weche gi duto ma osebedo kar kae mamoko bende mwaluwo ni odiochieng' ma kawuono nitiere sigana machielo ma bende iluwo e kaunti ma Mombasa gi Joja oko okonowa ni nitiere nyathi moro mane owito ngimane ne olwar mano nyathino ne olwar e septic tank moro Mombasa mano gwenge mago ma Bamburi mano bende waluwo ni kae ang' okonwa mathoth kotenore kod report ma kamano riwruok moro bende mar kor gweng' ma ong'ere ni Rural to Action e Suba North ochako chenro mar chiwo nyuka ne jopuonjre mag ECD e moko kuom sikunde makono en bero chenro machal nade mago bende ang' wakelni wechewa manyien to sani mana sigana mano chako go kawuono ang' wawe gi pichago ka ang' waduogo sani bang' neno pichnigi achiel kachiel ang' wakoni kanyo mathoth mwaiko ni chenro mabiro en twak e mbako romo nyakwara mogi jwang' kadhi bedo kae kod rowere ringrere koro osemolo kar kanyo ang' wawe gi pichnigo kinenogi achiel kachiel kanyo ang' ibed kod ng'eyo ni mage matimore mano nikech sani koro ka akawo yweyo kata ka awuok kar ka ang' abiro kanyo mondo mi ang' wadonje twak ma bende ang' wane twak to wadhi achiel kachiel bende nyaka kama kata nyasi mar kopo mar Calvin Kiptum timore koro sani ang' awe gi pichnigo ka welo bende ikore kar ka anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka chango koro ne pichni masani ang' waduog mondo wakoni mathoth kotenore kod mago duto. Mago jo kanisa mabende ochopo kar kanyo koro mogi jwang' ibeda ni kod ng'eyo ni gin to gitime yo machal nade kanisa mar Anglican bedo katelone nyasi machalo kamano ka gintiere e gwenge ma gintiere Elgeyo Marakwet kendo en kanisa mar Anglican madhi bedo katelo nyasi ma kamano matimore e gweng'no mano mar county mar Elgeyo Marakwet Naiberi mano kama iki Calvin Kiptum jang'wech marahuma mang'ula mano wuoyo rekod mar Eliud Kipchoge jong'wech kachiel kod katen jong'wech duto dhi bedo kachopo kanyo gai mar World Athletics Sebastian Coe kachiel kod jatend piny Kenya igeno ni dhi chopo kar kanyo mondo mi oriwre kod oganda duto e chwalo ote mag lit kod kuyo e kinde ma piny Kenya kod piny mangima ahinya jogo mantiere ng'we mopogore opogore kata ng'we kinda mano marathon mano bedo kata koringo nyoro ne waneno kanyo jowetegi mano bedo ka giringo godo ma oting'o jong'wech mabende ne ochopo kar kanyo achiel kachiel wanya neno kanyo telo mano mar World Athletics mochopo kar kanyo kod oganda mamoko mabende oyuoro mondo mi one ni nyasi ni ochopo kare ka gichiwo luor mar mogik ne Calvin Kiptum ma otho ka jahigni 24 en lir gi kuyo mokwako jogo duto kama gintiere pichni go biro achiel kachiel kawuok Elgeyo Marakwet ang' wayud thuolo ka waseyudo duondgi ang' wawe kanyo mondo mi ang' iwinja ne chenrono kaka biro ni achiel kachiel ka jatend piny Kenya ang' chopo kachiel kod kawelo mamoko mondo mi gichiwane ote magi mag lit kod kuyo mane kama gintiere telo mag loch naga bende neno kar kanyo nitiere chief kachiel kod ka jolupgi commissioners mopogore opogore jotelo mag siasa mag dinde kachiel kod mago bende mag ng'wech Jackson Tuwei mano bende wageno ni dhi bedo gi thuolo mar chopo kar kanyo mano ogai mar Athletics Kenya kinde moro amora wang'eni gisebedo kar kanyo Sebastian Coe ne osechopo kar ka kendo gintiere
e pachoka. Mano kopo mogik mar Kelvin Kiptum. Odiochieng' ma kawuono achiel kachiel Elgeyo Marakwet. Ringre osechopo kar kanyo ka itayo kod nyamburko man gi nyadhi kaachiel koda ka jo kanisa mabende osechopo koro ka gin mana wende mag dendo kod pako ema dhi nyime kar kanyo. Mathoth pod nitiere sani. Winja chenro kaka biro ni achiel kachiel. An gi wele studio ka bende twak mwatwake opogore kod ma to kang' thuolo yudore ang'wa konwe ni twak to en mane. Mano kama gintiere kar kanyo achiel kachiel. Jadolo be kono jokwaya ni wuothuru kocha kik unyon kapet marakwar. Mane kama nitie kapet marakwar nitiere kar kanyo. Ranyisi ni en kuoma jotelo duto nitiere achiel kachiel nyaka Ramogi Jwang'. Ang'wa koni mathoth kabiro. Sani wamed mana neno pichni mantiere kanyo. Simbe gore ji penjre jok molal. Network pok ochako lal. Oganda pod donjo. Kinde kochopo wabro koni ni gin jok mage ma osechopo e nyasi ni ma kawuono. Kate boma ma Kigali e pinyno mar Rwanda nyocha mabende ne obedo kata ka tiegore kode kaachiel koda katen migao mar tuke pacho kae nochopo e pinyno mano mar Rwanda. Katelo mar World Athletics bende ogotach pacho kae ka gibiro nyiso kuyo magi kod oganda jo Kenya mowito jal manowuoyo rekod mar piny mangima e ng'we kinda mar kilomita 40 kod 2 mana higa mokalo. Wacho ni kinde mane owuoyo rekod makamano kujagni 24 kende. Wacho ni mano elal maduong' ma jogo mantie sekta ahinya mar ng'wech e pacho kae bende oyudo. Ote mag lit kikuyo ne or gi jotelo kaachiel koda ka jong'wech to kata kawuono pod gimedo mana donjo ka oganda go duto ogotach e kaunti ma Elgeyo Marakwet. En nyadhi iko kopo mogik mar jang'wech mang'ula. Imiye kopo kaluwore kod luor manomiye gi oganda duto e piny Kenya nyaka e pinje maoko. Ng'we kinda mano seringo nyaka Ramogi Jwang' gin mana ng'we kinda 3 ma mano mogik mane oringo ka entiere Chicago City Marathon ema nomiyo wuoyo rekod mar kilomita 42 bang' ringo kuom seche 2 kod nyiriri 35 kete dhano mokwongo e piny mangima wuoyo rekod maromo kamano. Kelvin Kiptum iko dalane odiochieng' ma kawuono mantiere Naiberi e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Anyuola, wede kod osiepe osechopo e alap kamitimo ne nyasi machalo kama achiel kachiel. Mano kama gimedo donjo nyamburko mineno kanyo kod Ramogi Jwang' kido manyasani, kido mabende kineno kar kanyo nyiso luor makende magimiye kendo ka gigone oriti. Jodolo chopo kar romgi. Kanisa mar Anglican ACK otelo e nyasi machalo kamano. Mabende watemo yudo duol achiel kachiel kawuok Elgeyo Marakwet. Ka wayudogi wabro kawo kendo wabro kelo ni kama intiere. Bede kod ng'eyo ni gin wende mage mag pak kod goyo riti mantiere kar kanya kod Ramogi Jwang' odiochieng' ni ma kawuono. Wayudo thuolo mondo mi wakoni mathoth. Mabende waiko ni kotenre kod safar Kelvin Kiptum mogik nyaka Ramogi Jwang'. Bero ne osetim kendo bero ne ota kanyo kod jabero mar piny owacho Daktari Johansen Oduor mabende ne oyango tho mar Kelvin Kiptum ni en ang'o manokelo tho mare ka kanyo anyuola mano mar kocha mar Kelvin Kiptum to bende ne kwedo duoko magi mano kotenre kod gino madikel tho. Mano min od Kelvin Kiptum ka entiere kar kanyo e nyamburko moyiedhi moting'o ringre Kelvin Kiptum. Mano bende wabiro kanyo mondo mi wakoni gi achiel kachiel.
Jina langu ni Priscilla Nzaka and I'm a beneficiary wa scholarship ya NCCK. Wamenisaidia nikaweza kusoma through high school kutoka form 1 all the way hadi form 4. Na kwa hilo ninashukuru sana. Ningependa ku-urge my fellow Kenyans wakaweze kujoin katika hii program ili wakaweze kunufaisha wanafunzi wengi ambao hawana ability ya kujilipia school fees, lakini they are bright. Wanaweza kufanya hivi kwa kutext jina elimu to 29888. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Tinto itikoma na bango tena kerengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimebwana eno wengenjo mana. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati omuntu arumu yakombwa ani mambi no chote bumusani no yakombwa nandi mambi ndi no chote bya mate ani nenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mia yetamanyaini. Baba, ngeo ni kidua ni munda kudui. Ngeni an gimachanda ka en mana weche hera. Ging'wono mar Nyasaye manyisore ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kon tanyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitanigo dhako. Mula mana matin. But mula matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore, ngich beno ngich. Mopong kod nyiero. Habari. Siari nyathima wuyudo die siari. Drama. Abo chwenjra kodi nyathini ang'ara chku. Hera. Lokri. Hey, yawa nyathiko na yudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno. Kod saa 4 otieno. Mane Ramogi TV.
Nyakura moge juanga yore kendo machiegni e chenro kinyi makawuono antiere kae chenro mar mbaka oromo wada yudo twak mana kama wantiere karka achiel kachiel wada bedo ka warango chal mar wach e kuonde tiegruok ni nango manyalo bedo ka timore ginya bedo ni gin sigana misewinjo in iwuon isetimogi kata isebedo mana ka ineno mano wada bedo ka waneno kinyi makawuono ka wabeda ne kod ng'eyo ni gin gik mage pichni ma bende ne okoni nyakora moge juanga wadhi bedo kacha ka watang'o ni kinde ka kinde dhi bedo kanya achiel kachiel ka watang'o ni pichni matimore Elgeyo Marakwet odiochiengni ma kawuono to kata kamano twak montiere godo ka 23 ya igani mar 2024 nitiere pichni ma bende wadane watang'ni kanyo e iko mara Kelvin Kiptum mano kopo mogik mare ka edhi ike kata dalane mantiere Naiberi odiochiengni ma kawuono mano jotelo medo mana donyo kura moge juang iwacho ni gima in go kanyo miuso tiuso ka en soda tiuse timedo mana sudo oganda chopo gin gi lit kod uzuni mwingi e chunygi ahinya lit gi kuyo omako gi ka giko jang'wech marahuma Kelvin Kiptum ma bende nwang'e sigande wasebedo kanyo kwa winjo kendo warito winjo mathoth kawuok kuom jotelo ma bende oseyuoro kar kanyo geno jatend piny Kenya dhi bedo kanyo ka chopo e kar kopo kata nyasi ni ang'wa koni mathoth odiochiengni ma kawuono mana kaka nakoni wantiere kae kod chenro mayelach wada bedo kae kod welo ma bende wantiere kodo ka weche mopogore opogore ang'eni mana kama wantiere ka kikubeda beda ni wabira bira twak mana twak ma wantiere ka ni wantiere iko mara jang'wech Kelvin Kiptum ma bende otho ka ike pod tin jahigni 24 mohukum nyalo bedo ka ni gin mana mbese Kelvin Kiptum ma bende ne iko koro odiochiengni ma kawuono ang'amiwa miya thuolo moro matin mondo chiwa kata ote magu mag lit kod kuyo kama untiere godo achiel kachiel ma en jang'wech marahuma ma Uganda ne ung'eyo ahinya gigo mathoth ahinya mane bedo kata ka gitimo ang'e ni an gi welo kanya kora mugjuang kang gido thuolo mar nenogi kang wantiere kaka achiel kachiel mondo mi ang'wa konie ni welo to koro gin jomage okinyi ma kawuono ang'e ni kata ka twak pod dhi nyime wechegi mag kopo kopo ne ma wachak godo mondo mi koro achaka koro ng'wech ka wadhi mana chako ka iulori tiwacha ote mari nyalo bedo mane okinyi ma kawuono ka Kelvin Kiptum bene koro iko kata iko odiochiengni ma kawuono weche thoth ahinya monego beni wachako nyakora moge juang tiena mondo mi achak kae kod Tony Blair ma bende en japuonjre mano ka entiere mbalariany no mano mar tuk microphone mari nitie kik bed maluor microphone mari nitie kanyo koro kiwuoya chiwa ote mari mar lit gi kuyo ka wachako tinya kona Tony Blair jakanye bende ka wachaka to ote mari ang'ichiwo erokamano ahinya mokwongo an Tony Blair Onyango ana jatend jo mbalariany matuk koro mokwongo daher mondo ago mos makende ne familia kuom Kelvin Kiptum mano wito ngimane kijana mane pod tin to aneno bende ka en gi a very bright future koro mos makende ne familia to ang'e ni wadhi endelea gi discussion maber erokamano ahinya kama chelo bende nyakora moge juang Viola Odhiambo machiegni wantiere kodi kar kae ikonwa ne Viola nyakanye to leo mane momako to ote mari en mane an iluonga ni Viola Odhiambo manya Kisumu Kasagam ma okeo alego kakan daer oro ote mar mos ne familia mar Kitum otho ka pod otin jomoko ne pod ogene to kamane kaka jabedo to nosingi erokamano ahinya Kisumu Kasagam kanyo to bende wachiegni go ahinya wajo Nyalenda Kasagam ni mana malo wakanyo amor mar bedo gi jomta kama ma jomta kana winji welo mamoko bende kama ntiere ka achiel kachiel Evans Ouma oyawre kendo machiegni ote mari nyabedo mane an Evans Ouma wod Saiko Nyango mo onyuol Saiko Nyango adwa oro mos mara ne jo Kenya wawito wuoyi mane at least kanodhi oko to ne ting'o flag malo wawito wuoyi erokamano ahinya kuom ote mari kama chelo bende duogo kae kuom Michelle Miriam oyawre kendo machiegni mosi oganda ong'e to in ng'a kendo to ote mari en mane mos jite ni ber luonga ni ambassador
Ambassador Michelle Mari. Miriam. Asomo JKUAT, chung ne jo JKUAT. Nyathi engineer Gila, daktari Gila. Jok mosomo sana. Koro auro ne familia gosepe makitumo sana. Kenya olalo hahiro. To angeni Nyasaye kaka no chano ni nyore that day nenchienge kama kabro timbe. Koro mosana yi familia ne gosepe ne. Ero kama na nya komote mari lit kol kuyo kama chielo nya kora moge jo antiere ka koda ajal machielo mabende ne otelo ne jopuonjre e mbalariany no mano mar Meru University Annington Oguk Lucy oyawre kino machiegni mose oganda ikono oganda ni to ijakani to yore ote mari bende. Ero kamano Cleopas an gi nyinga en General Haddington Oguk an mana chung ne jombalariany ma Meru University sani kendo kora chung ne jombalariany ma Kenya duto. An wuod Seme Kit Mikai kamano ni Kangienda an nyakwar Oguk Raphael mano bishop mar Legion Maria kendo wuod Dan Lucy Oguk to kendo an wuod Nyalenda Kisumo kanyo Nyalenda jodunga kanyo nanga mano dala aoro ote mag lit kod kuyo ne familia mar Kiptum ne en kijana kendo mane kelo medals ne kantio mar Kenya to atimo mos nikech duto te gin dwaro mar Nyasaye kendo mane yo mateo ilo koro kwayo Ruoth Nyasaye mondo ket chunye kama okwe. Ero kamano ahinya Annington, General Annington Oguk. Ero kamano ahinya kuom ote mari. Valeria oyawre mosi oganda ikono oganda Valeria to nyakanye to ote mari en mane? Oyawre kendo ero kamano Cleophas kuom miya thuolo masani ni an iluonga ni Awiti Valeria to ji mang'eny to ng'eya kaka nyar mwalimu. Koro mano alias ne mara an nya Kisumu kano kure ma ya nyako chogo ya aoro otega mek kuyo ne familia mar Kiptum kendo ageno ni Nyasaye dhi miyo hocho mowinjore. Ero kamano ahinya Valeria mano nyaka no kuchogo. Yani Solomon Kafaya iwinjo chenro kendo chenro nyameru nika kikalo kala bathe kai kela Valentine's poko di mabor nya pod wantiere bana kama juma chiel kane mosakalo saka mano nyakora moge jwang chenro makama wayudo thuolo kawanguko chenro angwa koni gik mathoth bende ma timore kor gwenge mopogore kasani mangwa miyo pek en mano mar kopo mar Kelvin Kiptum maiko kendo idhi kete kar yweyo mare mogik ka entiere Naiberi e county ma Elgeyo Marakwet. Jopiny osechopo kendo pichni mineno sani gin jopiny ma chopo kanyo kaneno ringre Kelvin Kiptum ma bende nyasi no osechaki ayanga kod jokanisa ringre osechopo kanyo e alap kamitimone alam makende okinyi ma kawuono kaeto bang'e jotelo buora dhi bedo kata ka chopo kagiko ote magi mag lit kikuyo kaiko Kelvin Kiptum nyakora moge jwang gen kachiel koda kanyuolane duto josechopo kar kanyo ka gichiwo rapar magi ma opogore mano ka gintiere e county no ma Elgeyo Marakwet mano ka wantiere kanyo pichnigo ang'wane gi achiel kachiel ka bang'e wapanga ne chenro ne dhi chalo e yo machal nade mano kama wantiere kar ka achiel kachiel mano ka wantiere kodu ang' wawinja ne gik matimore achiel kachiel kata gin joma wer koso gin jok malemo koso gin jok matimo e yo machal nade. Arita be oredi nyakwara moge jwang oride nikech kanye kama oganda duto sani kerangi kaunti ma Elgeyo Marakwet kanye kama gichope kendo wadhi yudo thuolo mar neno ni nyasi makamano chopo e yo machal nade. Twak mwatwak yudo chieng' ma kawuono daer mar mondo mi wachak twak kata koro ka wawuok ka wachomo Elgeyo Marakwet ang' wachop kata ko wasewinjo ne twak to koro chal nade odiochieng' ni ma kawuono. Nyakwara moge jwang twak mwalose odiochieng' ni en keny mogalko e kuonde tiegruok mondo mi wabi kod topic kata twak machalo kama nyakwara moge jwang na penjo ji mathoth ahinya ni ka koro ang' wamiye nying mane. Keny mogalko nyakwara moge jwang en moro ma ok opwodhi itime sikunde nyathi sikul owuok Nyalenda owuok machielo owuok Alego mowuok kano jorome mbalariany ng'ane ohero ng'ane to ka herane osebedo kamano to koro ji ochako dak kapod gisomo gin e skul ka moko bende opogore nyadende ni mana e skul kacha to jal moro biro ga mana leme wik achiel dwe achiel odak mana kode kanyo to en moro ma ok opwodhi ng'ani be ponono nigi ode kumoro
ochal nade e kor gwenge e sikunde mopogore opogore timbegi bende timore moko bende gin joma chuo ok nyidendi kende miyo moro kata mama moro biro oyudo wuoyi moro e skul kanyo to koro mako bade to koro lime mana dweche ariyo to gidak to pok opuodh gini. Kisungu luonge ni cohabiting. Jidak adaka iwacho ni ka mwisrecha bopogore mama na moro mabiro ka matin ichalo de skola mana kama intiere kanyo kwa Ramogitvlive wadane wachaka network machalo kama ni to be gigi gitimore adieri mano kama wantiere twag ne ada chake gi Evans Ouma gigi timore e sikunde keny mogalko gi mineno kanyo ka ng'ato bira in kama intie yang konwa kisebede ang'eni samoro jonyuol neno gi wede okida choma kata samoro ng'ami bedo go kanyo bende neno chenro inya mana lero nwa ochal ga nade osiep ma ji bedo go de mbalariany min kata isomo to kare inisenyombo chuth iriyo mana tero dhok itiek skul iter dhok kosi ter dhok kapod in e skul ochal ga nade skul kada chako wach keny mogalko apani gino endo nitie side effect mosega affect ga comrades iyudo ni anada wacho kadhi kaka economy be chalo iyudo ni sani bei gimoro omedore to comrade ok nyal dhiyo gi comrade wadgi moneno ni onge pesa chune ni ka en nyako to dhi manyo ng'at mang'ongo ne at least mondo konye mano be achiel kuom keny mogalko kang'o chopo Friday tido ni nyako ni ibiro ome kuma entie mondo odhi obed gi ng'at ma osekuongone ni to be joma wuoyi kaka wan bende life be ok ni ati wang'iyo kor nyiri kende life be tek kodwa iyudo ni kiyudo nyamiyo moro ok asapote but pinye miyudo ni ofos joma chuo ama nyithindo mondo ochom kanyendo omiyo the only solution mwanyalo timo ne keny mogalko ni en mana ka waketo gik moko odok kaka chon nikech sani wach mar keny mogalko ni oidho malo omiyo wawito nyithindo machuo wawito nyithindo manyiri mobiro kawo kendo idhi itero kuma od koyugi iyudo ni moko inego kuno koro keny mogalko ni kuom comrades adieri en gima nitie mano bende gima wayierego Valeria bende ni gimoro mantiere e kindwa kindu kaka jopuonjre kama gintiere bende potha wach ni kindwa pod wasomo wate amba an kanyo taonge keny mogalko an ok ade skola Valeria kend mogalko e mbalariany an asomo e mbalariany mar Mount Kenya University Thika Kiambu kocha mano gima nitie Cleophas yes nikech gin mana jopuonjre mantiere koso gidak ga yo jopuonjre moherore ok jopuonjre moro amora iyudo ni era nitie kanyo to gin jopuonjre ma wuoyi oyudo nyako moro e mbalariany to giherore to koro nikech nitiere gik mang'eny manyalo kelo but mostly en ga mana mondo ing'e gima ng'etni no mondo ing'e gima jaherani no timo kuma entie mondo an kipache to aneno ni en ga mana mondo okony disloyalty gima chalo kamano alafu isiro gima chalo kamano ka nitiere ka gik moherore mana an to kasir gima chalo kamano to kasir but iyudo ni kuom ji mang'eny kane pok achopo kana ayudo chance mar penjo ji mang'eny e grube mopogore opogore mek jo mbalariany tiyudo ni ji mang'eny madonjo e keny machalo kod kama en mana kaka wadwa Evans nosewacho ni sani economy tek koro iyudo ni ji mang'eny bet kanyakla mondo gi share bills nyiso ni koro gikonyore ka en chulo rent to gikonyore alafu chake ndi iyudo ni jonyuol moko gin ka nyithindgi osedhi skul moso joma nyiri gikia kata ni nyithindgi godak nang'o koro iyudo ni nyathi manyako ni seche moko oa e familia moro mok nyal ma en gimokele e skul koni en mana sombeno to koro mi mondo en bodagi seche moko osemanyo nyiri jowetege monyalo dak godo
manyalo elewa maber to pok oyudo. Koro oyudo wuoyi moro makonye, majole, mamiye emotional support moro matin. Koro neno ni at least kodhi odak kode to neno ni burden ne dok piny matin. To Valeria, emotional support doko yudo kata gi simu. Mano to adier, Clef. En mana financial, en mana pesa. Kosena ikech emotional. Do inya kata gocho ne Evans. To do mano to adier, en mana ni koro bet gi ng'ato machiegni no. Awach ni convenience. Bet gi ng'ato machiegni no ema gineno ni koro ber. Blair. Yes. Ochal nade korka kori. Jatend jopuonjre mbalariany. Bende ing'e jopuonjre gi okendre. Ginyuomore e sikul ka. Moko ponono un kata council modak kumoro achiel. Ang'eni jotend jopuonjre un ga gi uteu. Akia ni tu kuchal nade lakini kama nakale ntiere mana hostel moro mar jotelo mag jopuonjre kama gintiere. Kana ni moyi ntiere kuno ni Ngeria Halls. Kanye kama gintiere. Kendo gin halls of residence. Gichal ma jok modak ka PC. Odak malong'o mochanore kabisa. Kanye kama unyombe koso kuom ranyisi mari chal nade. Okay, amba nyalo wacho ni en wach mantiere keny mag ogal ko gin gik mantiere to kada luonge ni gin nyombo. But iyudo ni sama koro comrades obiro to bet ka kanyakla to gi share bills. An kwanza dwa nasir wachno nikech ing'eni koro yudo ibitemo ikori ineno. To sama share bills ka mana ka jogo wacho ni uchumi sani ni malo ineno. Koro sama comrade obiro kasti ing'eni temo imbe understand ng'ato better ineno. Koro iyudo ka keny moko gi mag ogal ko gi iyudo ka some of them gidhi magi lead into marriages ineno. To koro magi oloyo iyudo keny moko ma koro dhi iyudo ni nyithiwa manyiri odhi moyudo kamoro odhi kata mane ng'ato noluongi ni ude mag ang'owa koyugi kunde mag iwite ngimagi. Koro an anyalo support ni ka en comrade kata gin rowere maromre an ai support ginyalo kwa bet en mani koro jonyuol bone obed ni ging'iso koro ng'eyo. Michelle, itamuri gi wach ni ok isire koso bisana jok machalo kama gi sikul gin gik mantie nikech joneno bende kono ka paro mopogore ni en adier jogi nyomore sikul kata wacho ni boken kata nyombo mana kaka Tony Blair bende wache karka ini pimena Leo njoga ni baby we moving bas you say baby we moving koro en gima temre lakini ka iwacho ni ne ngis jonyuol tek ok dio ngis mama uni ya antu anginga ne modak go tek ni sachie lakini en gima timre sana kaka Valeria giri wacho ni share bills koro anya support yan kya imi omi opportunity magene ni jawa dunia nade loyalty no donje uneno kaka uchako share bills chon neno koro ana support aya Viola in gi paro mopogore gi mako so bisana jok machalo kamagi kosi bene achiel yaka utole kona nyabere jonyuol neno sane kata osibe mokwongo ano kana achiel kuomgi aya isekete maler no singi ni ji nyaka herre dongi ji nyaka herre lakini era ber kwatime e yo makare. Kinde moko napenjo siepa ni nango ini move gi boyfriend ni to ngisa ni an na fight loneliness. Mar ariyo parents gano juwanga. It means ni koro ka ni school kamae parents moko ok par nyithindo ni ne gitero nyithinde school to oripogi kata for needs mag nyithindo gieki. Koro ema miyo sana joma nyiri ema wuok ga kadhi gi eute joma chuo mond gidhi bed kuno nikech gin makoro gifeel ni gise filisika to gionge kendo kaka ginya chung nya dichiel kendo koro gineno mani wadhi od wuoyi monda badhi adag kode monda teme yudo ngima moro mar osiepe ga moko gikaina goiko mama ni manya bedo ni dhiro ganda enya mano weche mag rango kaka ng'ato nya bedo no beta kende no ng'ama wuo godo weche mag omenda gi nyalo bedo ni achiel kuom weche madhiro rowere mondo donje keny mogal ko gi nyaka pod gintiere kuonde tiegruok mana inya kabisa tinya tieke nade okara tieke nikech an gi ng'ato kama wacho ni nyombo bere campus manyinge oga obina wacho ni gin wen adier nyiri mang'eny tinde inyuomo mana kamano kata Evans no ong'eyo gino mano oga obina wacho kamano wacho ni nyombo ber mana ka intiere campus General Oguk nyabedo ni mae gima timore adiere kata mbalariany kinde mani ntiere tiromo gi jopuonjre gi kata sikunde mopogore kuonde tiegruok mamoko mae gima bokelo wich bar koso ji ni mana sawa kode gima ber ni somo gimisomo itiekuwa iwacho ni sano kuwa gi degree achiel kiwuok gi nyathino kare mano degree ariyo kiwuok gi nyathi kanisa ugwedho degree adek. Okay, Cleopas kachako tanya wacho ni en adier ni keny mar
mogalo kotimre kendo timre e university wa universities matimre nikech an asebedo ka I move ga from one university to another maybe some students nigi issue ta konyogi mondo wa solve keny mogalo ko nitie en mane keny ni to seche moko obedo ga parasitic en moro machalo mar e kind okuodo gi dhiang' ma dhiang' onge ma yudo kuom okuodo lakini okuodo to yudo remo kuom dhiang'. Nitie kuonde motimre kamano ma ng'ato en owuok mondo mi odhi onyodh nyawadgi e yore mag omenda gi. To at the same time nitiere keny mogalko ma jogi share bills. Apani jowetena kaka osewuoyo giwacho mana part mar share bills no. Lakini part mar okuodo gi dhiang' ni to aneno ka gilenge. To mano gima timore. To anya wacho ni to some point keny mogalko ber. Ober nikech ng'ata madonje mbalariany osechopo higni 18 gi wiye. Mana machiegni kamano tam nikech help ne gin 17. Yes. But most of them gin higni 18. Mang'is ni mang'a maduong'. To wate wang'eyo ni one of these days wadhi bedo wuone ji gi mine ji. Tere kaka idhi bedo wuon ng'ato gi min ng'ato kapok iyudo experience no. Experience no yudre from campus e keny mogalko ni. To at the same time gima miyo kendo keny mogalko ni timre campus ahinya iyudo ni nyako ka nosomo high school nosomo e school mar nyiri mapiwa ma en yawuoyi manoneno ne en japuonj maths kendo yawuoyi be seche moko ng'ano somo Kisumu boys sama somo Kisumu boys en nyako oneno mana japuonj ma nyako kata fence lakini ng'ato kaka an mosomo kaka Lions mobedo mixed boy gi girl. Okay, wawei kanyo. But wanya wacho ni keny mogalko sama jogi obiro ka otemo ng'eyo ni to an wuoyi nyiri to timo go nang'o. Ka bedo gi nyako machiegni moko dala sama bedo mana gi nyimine ne gi mamagi lakini kata sero cha pok obedo ga serious nikech joma sero e campus ok en sero mora wiye en sero ma serious. Make gi kanyo. Wawei kanyo. Mondi wuodo mbe wacho ni sero tek. Kamoteke kamano nyakora muge jwang. Evans, iwinjo ka weche gi mantiere ka. Kata ma bede oga obina wacho ni katin bedi nge gini maber iwacho ni en gima timore en ang'o manyalo bedo ni nikech jomoko nyalo wacho ni idhi sikul mondo mi som itieki wan gi jogo ma iwacho ni gin so focused mama gima gitimo ka gidhi mbalariany en somo yudo degree cha to wuogi debed ni mane gima timore tena ang'o mi oganda ok darango weche gi mag somo motegno kare ka gidhi sikul gidonjo keny mogalko to debed ni keny mogalko ne bende kawo thuolo mathoth ahinya margi mag somo kuom ranyisi jogo mapono ni seneno kata jogo misewinjo sigana. Okay. Oga obina maduoko oga obina matin. Onya muojo show. Koro kadok e penjo mipenja no. Apani keny mogalko nitie joma kaka comrades, nitie comrades madhi kong'eyo gima gidhi timo. To nitie madhi koso wigi e keny mogalko. Ido ni ji dhi classes macho a hostel ne mar nyiri obi e hostel mar chuo. Ji nie class enotime. Kaka University of Nairobi kuma some. Koki attend class 75%, obviously okibitimo penj. Koki timo kat okibitimo penj. Tinya yudo ni sama keny mogalko ni timore ama nyako ya e hostel. Samoro owuok gi boys maybe okodak e hostel ni oko kuchuchu. Odhi oko sami timo penj. Kama timo kat, okotimo kat. Obviously okobitimo penj. Chune ne otimo ang'o? Oridu the semester. Otimo semester cha manyien. Mano keny mogalko nyalo inye. Kendo keny mogalko ni mbalariany kaka onya affect somb ji. Apani last week but one nuneno japuonjre mar KU manotho nikech nyako ne oweye. Ido ni jomoko donje relationship ni gi wigi te. Gimiyo wigi te maka ponono gimoro timore ni oweye en gima oneno ni ati mondo tho. To kitho obvious sombi timang'o rumo. En wach mangima Valeria. Yes. Iwinjo kanyo keny mogalko gik manya bedo kanyo ka kelo ne oganda. Nitiere ote madonjo karka maber ni mondo mi iti kode kaka duoko penjo mabedi bedo karka wuok kuom Alphonse Maka Daniel Onyango. Owacho ni I don't support marriage in mbalariany. Heartbreaks manika leach napewa. En adier ni mane matimo wijo kanyo masira mano tumre kata Kenyatta University. Japuonjre mano weto gima ne kalure gi weche gi mag hera.
weche hera kata koni korka sero ni sero itimo okang' moro mamalo ahinya ka gintiere mbalariany kama gintiere gin jogo man gi lony mopogore opogore ochal nade? Heartbreak to nitie mana kaka iwachono, kendo en heartbreak moro mokyot nikech inyalo yudo ni seche moko idhi kendo iyudo osiepni moro mawuoyi kata manyako midakgo, to kendo usedak e ndalo mang'eny. Gimomiyo gima chal kamano notimore e skul mar KU, iyudo ni ng'ato kowe en oneno ni gima ber monyalo timo en mana negore. Though mano to ok en kende negative effects mar kend mek kogal kogi, nikech iyudo ni ei joma nyiri kusedak gi wuoyi to wang'e ni gik moko kaka sex nyaka bedi, koro mano nyalo kelo ich mok dwar. To koro ich kosebet tinyalo yudo ni kaka idhi chak minyis janyuol nyalo bedo matek. Koro gimomiyo iyudo ni kitimo statistics ji mang'eny mantiere mbalariany iyudo ni golo ich ng'eny. Nang'o? Nikech ijegi iyudogi sama ok dwargie. An kian to ok support kend makogal koni, nikech kitemo ng'iyo natemo ng'iyo statistics. Yes, ng'ato kaka Tony ne wacho ni ati miyo ibet gi experience. To kitemo ng'iyo statistics, nikech mimondo obed published nyiso ni en gimoro manoseng'i. King'iyo tiyudo ni out of 100%, 40% kende ema lead to marriage. Koro mano da penji ni 60% gidhi kanye. To ei 40% ma lead to marriage gi, 30%, about 30% of it lal, like kend gino rumo bang' higni 2 kata higni 3. Koro yes, gisani tinyalo neno ni ji mang'eny neno ber, nikech koro kanyo jok moko wacho ni fight loneliness, jok moko wacho ni gishare bills, jok moko wacho ni convenience. Idhi ng'iyo kata kako osiepni nodak mondo ung'eru chon, mondo koro kata ka chieng' moro udhi dak tidagi ng'ami ng'eyo. Lakini king'iyo long term effects, gisani to ginyalo neno no ber, but king'iyo long term effects matin madhidhi e keny, nikech inyalo yudo ni eiwa kae kaka jombalariany gima nokelowa maduong' en somo. To kisebet e gik machalo kama, idhi yudo ni mana kaka Evans be nowacho, dhi class dhi bedo matek, nikech seche moko ir ng'at midhien inyalo yudo ni kaka nasomo MKU tiyudo jahera ni moro KU. Koro most of the time ka in koni ng'eni in gi classes, tidhi yudo ni classes mang'eny ok idhi dhi, to nikech be koro kidwa disappoint janyuol to kidwa disappoint society, idhi wuok kendo idhi timo katgo. Inyalo timo kat, to koro mane idhi yudo ni ji mang'eny ok graduate nikech ang'o? Sup. Gifwenyo, an sani an ja 4th year, ifwenyo late. Kisechopo an e semester na mogik, kisechopo 4.2 ko kifwenyo ni kare nabiro somo kendo ji graduate to portal na rach. Iyudo ni ji mang'eny koro wacho ni wadhi loso portal. Isemadho sup ma koro gimodong' ni en loso portal. Koro mane miyudo ni mi bet gi cha kendo depression kaka nyathi school. To koro depression ni kosebet tiyudo ni kanyo be ma negruok wuoke, kanyo be ma school dropout nitie, nikech kitemo ng'iyo ng'ama chulo ni fee kidwa dok ire kendo mondo ochul ni fee kendo mondo, nikech kaka Mount Kenya University kiridu semester tichulo fee afresh. Koro mimondo yud ng'at machulo ni fee no kendo tek. Koro kian ok support sana, nikech king'iyo gik mokelo tok ber. Ok ber. Mano kaka iwacho ka. Ote mero donyo kura moge jwang medoro nwa ote SMS line no yawe na riadek. Auchielo no wantiere live e Facebook acha. Med oro ote machalo kamacho gi thotha e jane no ga obina chako duogo kae magi JD ni ka achiel koda ka chienge oware. Erokamano ahinya kuom ote magu umedo oro gi ka achiel odage aduogo ka mondo mi som ote meku mathoth mapontiere karka. To iwacho ni iyudo experience kanyo mondo mi ka iwuok ka in gi lony. Iwacho ni lony mararieya e weche mag tedo, isechako puonjri tedo. In nyathi ma nyako kiwuok to iwacho ni idhi ka tedo. Idhi tedo ang'o? Ipuonjri tedo chuth ka intiere campus kanyo kosi puonje yo machal nade. Michelle, nawinji kisiro sama ne oguk loso kachiel koda ka Tony to ne giwacho weche mag experience ka gintiere kanyo e weche mag keny mogal kogi. Kiwuok oko tiseng'e ng'ano maber. Isire. Mano kane pok idu thuolo mar wuoyo. Koro sani wuane koro kisire e yo malong'o weche mag experience kata lony miyudo kinde ma intiere kan. Mokwongo iwacho ni a comrade is always right. Dr. Babu Owino wacho niya,
make sure ni wuok university gi degree ariyo ka ng'eny adek. Mokwongo en degree ni mar somo, mar ariyo en dichuo kata dhako. Okariambo babu wacho pile. Koro wach ni asire nikech kaka Valeria wacho ni kend ni dhi ketho somo ni. En ga mentality ni. Ginen ga mentality. Ang'e da ni somo mondo akony mamwa. Okadhi allow mondo kend no okethna koni. Another side gimomiyo support kend ni. Yado ni ng'at ma wadak go en just 5th year anja 4th year watimo same course. Gimano kadhi ya puonja. Winjo. Koro and like a tutor from me. A tutor. Valeria ipinga winje. Ndiye somo hiki ni kusema na Miriambo. Anta pingi jatelo. Awinji. Yes, anta pingi. Aya, ipinga rango weche gi. Mar somo ni somo onge keni ka koso mala ketho sa. An kian okanyal wacho ni en ketho sa nikech ji mang'eny be kendore e iye kanyo. En mana ni ji mang'eny makendore go bokwak. Koro Viola no wacho ni timo gima kare e sama kare. Koro okochuno ni nyaka kaka wane hera, okochuno ni nyaka wadag kamoro achiel ka wane e campus. Yes, ka wuoye mo insist, ng'at mo eri dier, an ahero Nyasaye kendo wara. Mama wacho ni era rito, love is patient. Ken wuoye dier mo eri, kik wawuondre ni koro wero runu dak kamoro achiel nikech koro timo same course ni upuonjoru. Mano miriambo. E gimomiyo nitiere ga group discussions ma kuero like kudwa somo nitiere group discussions alafu MKU kuchocho be wan privileged wan gi gik moko miluongo ni villas man gi wifi kendo nitiere air conditioning maber. E gimomiyo structures go ni kanyo mondo ubed kanyo mondo usom kanyo. Onge somo midhi someo. Mano somo mane? Mano somo mane? Penyo maduong' ane mo penyo. Mano somo mane? When is the right time? There is nothing like the right time. The right time depends with the individual. Yes. Okay, man. Ida medo eweche mag time kato ogu kata dire vans. Okay. Tiyo samana chako wuone wacho ni ei keny mar mugal koka wan gi gik moko ariyo. Wan gi relationship mar okuodo gi dhiang' to kod wan gi mar ji share bills. Mar okuodo gi dhiang' chamiyo ka ng'ato donjo relationship gi wiye mag weche mag somo gi oko ne yani then ng'ato chabe no biro nyako biro ka en kecho neno wuoyi manigi pesa ni. Wuoyi ni bodonjo relationship ma wiye wil gi somo omadho soup maratari. Lakini kapo ni relationship ni utiyo go buongo kendo ng'eni number 1 the first priority motero university en somo. Udhi attend classes mabiro yudo ni ng'ato ka en japuonj to manyo japuonj wadgi. Ng'ato kapo ni en engineer omanyo engineer wadgi. Nitie jomoko be ma kata cross courses. Kech ng'ato seche moko kanene high school nogombo ni mondo bed japuonj. Lakini ne kodhi otimo gichecha. Mogole puonj seche moko tere engineering. To engineering ka oneno madam moro matimo puonj okone nagombo ga puonj ni. What if kwa chako keny mar mogalo koni ei keny mar mogalo koni be gitime courtship. Nitie courtship nikech ka ji pok odonjo into marriage nyaka nitie courtship. Koro sama wuoyo ka wawachuru exactly gima timore. Ayero kamana. Awacha die. Tony Blair. Tony Blair kata na bili Evans mondo mawinja ne mathoth matieka. Iwacho kanyo ni experience imanyo ka gima tiri school en somo itime yo machal nade jomoko wacho ni right time ni en mane. Nikech nitie jowetegi ayeni kama Michelle iwuok nitie jowetegi ma nitie go class 8 class 12 form 4 kacha kidonjo malariany gine gisenyombo kata osenyuomgi gisetimo arus ipenjore anang'o miya lewo to pod antie malariany dong awinje maber kama oaye Tony Blair in ka be nitiere kaka iwinjo ote ma pod medo donjo kar ka ji manya experience imanyang'o ji donjo gi nikech weche mag somo koso somo nya bedo kar ka ogu wacho ni en koyudo thuolo mar donjo odonjo kanyo nikech odwaro japuonj e ngimane odwaro japuonj e ngimane koro kata koyudo madam ma japuonj sawa. An gimomiyo nasiro wachno endo ineno gimomiyo ok unyal bet pamoja for a very long time nikech usomo. Koro emomiyo nasiro wacho galko nikech sami biro Friday ni to uspend maybe weekend kasto dok imiye time mar mondo miembo dhi concentrate ang'owa e studies mage. Lakini gini based dependent on the objective maruma ungo samuchako keny gieki these relationships gieki. It all depends on you kaka ng'ato. Ni intention mari en nang' at the end of the day. Koro it's a question mar morals magi as a person. Koro nikech samoro inokiteme does not mean ni ok onyal timre ne jomoko. Nikech nitiere successful examples ma wanyalo pick kuom kanyo.
Wange maber ni babu noyudo chiege kanye. A campus. We know very well the story man ngawa Kipchumba Murkomen. Koro magi are some of the examples ma wan watimo timo. Watemo luwo ka watimo gigi eki. Koro ntie experience ma you can get, ineno. Nikech onge kumoro ma kitieko after university ma koro is reserved ma koro idhi manyo ng'ama idhi kendo, ineno. Koro sama in e mbalariany ka, one of the main objectives mar mbalariany en social integration. Ibiro ka iro jomoa kuonde mopogre to you understand them. Sama you understand jogi, sama in ng'ati ka ni bende, upimo to you understand ng'ato, to learn something. Kiwuok ni to koro in gi experience tich yot. Wache yo makare nyakoro mogo jang ngaduoga en poka winjo pach Viola kachel koda ka Evans e paroni mar experience kod ng'eyo lony mopogore opogore ntiere mathoth mantie ka angaduo kendo ang waketi achiel kachiel e wang jowi kamondo mabeda ne kod ng'eyo nyakoro mogo jong wakaw yweyo masanto ka wakaw yweyo ang wakoni kanyo ni gik matimore achiel kachiel ka gintiere Elgeyo Marakwet mano kama idhi bed kanyo ka iko kata nyasi no mano mar kopo mogik mar Kelvin Kiptum jang'wech marahuma mano wuoyo rekod mano mar kilomita 42 mano higa mokalo. Ringre osechopo kanyo kendo idhi ike dalane bang' nyasi makama mantiere Naiberi e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Nyakoro moge jwang jotelo mopogore opogore oyuoro nyasi machalo kamano kendo okinyi ma kawuono ang' wakaw yweyo matin ka wateri kacha mondo mi wadwa winjane kama nyasi osechope. Wakaw yweyo masani nyakoro moge jong kwa wegi pichni go achiel kachiel mawuok Elgeyo Marakwet. Ka waduogo twak pod utedore karka. Ang' waduogo penje ni experience ni imanye nade jogo mano yuto e mbalariany gin gi paro mage achiel kachiel ka nyakoro moge jwang kwaneno pichni jatend migawo ma ochung' ne weche mag tuke Ababu na Mwamba bende koro donjo kendo wuoth achiel kachiel ka ochomo kama okete ringre Kelvin Kiptum ero entie kanyo kachiel koda kapisas mawuok e migawo mag tuke entiere kar kanyo noseyuoro ik mar kocha mare mano ik e pinyno mar Rwanda mana juma mantie ka jotelo buora mantiere sirkal gi mantiere oko medo mana yuoro kar kanyo ka gigoyo oriti kachiel koda ka mos ka gichiwo ote magi mag kuyo mogik ne anyuola mar Kelvin Kiptum. Nyakora moge jwang gi okang' machalo kamano yona mondo mi wakaw yweyo masani kang' waduogo kod mathoth ahinya kotenre kod twak mwan go sani medoro ote SMS line oyaw en 3-6-00 wantiere live e Facebook kod YouTube kik idhi mabor. Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano, iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, mumanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 072 63 83. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Win big in seconds. Aviate ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587.
miyo makwedo paro ma ok kare, keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung' godo no botere lo. To gik mosiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Aya nyakora moge juang machiegni en moro marani pod ikete kar kae chenro mar mbaka romo kama medo puonjore kendo wago mbaka kaka joka ng'ato. Kawuono chieng' tich abich wago mbaka gi rowere. Kawuono wagoye gi jogo mantiere mbalariany mopogore opogore gintiere kar ka. Mbalariany maonge ka nikech bor mar piny en Maseno kod Moi kod Rongo kod Tom Mboya. Iwacho ni githoth mantiere gwenge wa kocha. E Tom Mboya Labour College kaachiel koda ka Tom Mboya University man Homa Bay. Dong' mane ing'eyo man Kisumu Nyalenda. En Nyalenda koso Milimani. Kata kamano nyakora moge juang mantiere ka kendo antiere gi welo modadhi nyime ka watwa kendo wago mbaka. Awacho ni kadhi e yweyo naduogo kod penjo mopogore opogore mantiere ka kaachiel koda ka ote ma omedo oronwa to wago mana mbaka e wi twak mwadhi go nyime. Ng'eni mae tielo mabed ang'o kao en tielo mogik wakaw nyaka gigo matimore e counties mopogore opogore kapod wan gi mak timore e county ma Elgeyo Marakwet kama wayudo thuolo watudre achiel kachiel koda jogo duto mantiere kache county ma wasi mar Elgeyo Marakwet. Jotelo nitie kaka nyakora moge juang mano ka warango gi gin jogo ma osechopo kanyo jotend sirkal mabende waneno kar kanyo moko medo donjo ik en kopo mogik mar Calvin Kiptum mabende timore Elgeyo Marakwet. Nyakora moge juang ang' wawe matimore Elgeyo Marakwet ang' wakoni mathoth bende matimore kar ka to yiena mondo mi akale ote mabende an go kar kae ang' asom gi asoma kar kae ok ang' wayud thuolo mar keto gi e yamo ok ang' waket gi e yamo kanyo to ang' asom gi achiel kachiel. Iwacho ni ote gi thoth ahinya mana kama gintiere ka. Ogawo bina koro wacho niya we amiyi gino maber keny ma ugal ko nitiere kitiyo kode maber okonyo zaidi mokalo to ahinya samogo seche moko be kidonjo era gi wi nono obedo gi malit zaidi jidere baba mago weche mantiere kar kanyo mano ka koro wantiere twak mano koro e topic masani ka ema koro wantiere ema waoro ote machalo kamage mondo mi ang' wayudgi achiel kachiel mano ka wantiere kar ka mondo mi ang' wakoni pichni moko poni kanyo akaw mana break matin mar somo break ote mara ogawo bina mondo mi ang' wayud thuolo ang' wadog kocha koido ka oganda osechako wuoyo kata nyasi pod dhi mbele mondo mi ang' wayudi chenro mamoko mapod ntiere kar ka. Aya adhi nyime gi somo ote ni owacho ni jidere baba at break bende break ng'eny kanyo ahinya nyiri ma yuo en to kik item bedo godo e keny. En ang'o mikore go jogi Evans ero ote mari bodagi somre kendo koro kakalo kanyo ok ni awe odagi somre mana kama ontiere kare ka jam tawuoda wasi neno chenro kantiere wasi boda Jehads Usli wacho ni lony ema imanyo e gigi te. Evans MC wacho ni Valeria wechwako wiwa Robin Mito Blair wan kod etwaka. Isaac Alande Ojwang wacho ni keny matimore mbalariany nigi berne gi rachne. Mokwongo ka nyako yudo jaherane ma onyalo dak godo kuom ndalo duto mar ngimane mano onge rachne. Kit relationship aina ni ok bed gi influence gi weche mag pesa kata mwandu. Mano mantiere kar kanyo wacho ni kata kamano wacho ni mar ariyo e kit keny ma ng'ama nyako donjo nikech odwaro mondo yud konyruok kuom wuoyi. Kamano is the intention, then definitely
mae nyako ma bang' tieko sombe ok obi dhi mbele gi jahera neno kata hera gino. Gima ne odwaro achieve kendo yudo, ma opogore gi joma chuo ma samoro ok ong'eyo intention mar nyakoni. Otene bor kanyo wacho ni mar adek en kano weche mag nyiri moko mamanyo sponsors. Weche sponsors na en kamako Michelle bo miya paro mopogore mantiere kar ka ng'ena wamule kini mabiro waloso chenro mopogore bende Michelle mondo wadhi nyime kotwak machalo kama. Ote pod thoth kar ka ntiere ote gilala matin Viola kama no awe kacha kora duoga iri kanyo mondo mi an kona weche gi mag experience wacho ni right time itime right things kendo kaka gidwarore mana kama gintiere kar ka. Onyalo bedo ni an ketho sa weche mag keny mogal kogi. En kethosa kumana neno ni en kethosa unya eroru to kudak kamoro achiel mano era mang'eyo ni era manyalo siko sani nitie gimilongo ni personal space nyaka wa identify personal space magwa ing'eni sani kwa dhi wadak ka ng'ato to ema ang' adhi atime gimarach kasetimo gimarach dong asechwanye kanye mwakethre tango chako gore ineno en kethosa Evans experience gi ketho sa imanyango ye ka degree adek midwaro gi koso degree ariyo kosi kama mana mano tere school chatia idhi tim gik moko. Okay, an kaka nyawacho depend gi kaka ikawo girini. Nitie jok moko ma serious, for example iyudo nyako be ma serious ma okoloki okuodo manyodhi ama wuoyo koloko nyako nikech chuobe wambe tinde seche moko wanyodho gi okuodo. Koro for example iyudo ng'at minyalo train go maber utrain kaka daken but mano ok mean ni koro after that unyalo karu maybe une training koro mano be onyalo bedo experience ni training mondo ing'e kaka gigi kaka piny chal but kikia kanyo ni ati koro wan wasedak wan wasetimang'o lakini uneno ka gini onge kuma dhiye tukasuru ni nyaka unyuomru anyuoma ni wan an ka wuok ta wuok degree adi ariyo ni rule mar comrade wacho ni kiwuok e university wuok gi degrees adi ariyo ibiro wuok kanyo for example ni somo kaka universities man within Nairobi awacho ni mani town gi ibiro wuok kanyo isetieko last semester iwuok gi box nyaka wuok gi box udhi kanyo uonge pesa ang' ni dhi kanyo ogano ngaro gala gi dong wuok e school ka ng'ama siro somo ka one school ka udatieko yiku mar ang'wen udadhi kanye dong mane makoro ok kama koro ji nyuomore cha emomiyo en mar ogalko ochalo day school itieko tia ipenja ni be en experience kosango ema wacho niya onyalo bedo experience kaka ikawe kaka un serious ka wuoyi ni serious boy ni serious but kiko bed gimoro uneno koyomba samo yomba ni be en part of training kiyudo ka chieng' makoro in serious yudo ka kenyni yumba koro ing'e kaka inyalo handle kenyni ma yumba adwa medo gimoro ewi gima Evans wacho no part mar training no Evans en adier ne chon minewa gi dewa kane pok odonjo keny nitie training moro mane itimo negi mondo ji ong'e kata tedo to Evans nyiri matinde moko kia kata tedo nikech yudo ni ng'ato kaka onyuol e family moro ma gin gi jotich ng'ani kowuok odhi e boarding school kuma itedo ne to odhi ochiemo ng'ani kowuok obire campus ng'ani sama ne campus ochiemo e mess to ochiemo hotel ma oko kapo ni seche moko onge keny mogalo koni ma kobiro tedo ne kijana to kijana ng'ise ni wuoni ng'eni to kochiek kata chapat ni taneno ka bagi matin kapo ni ok oyudo training no to kosetieko kanyo odhi yudo training kuro odhi wuok korka ochako bagni ni kodhi ka to kata nyoko kia ruwo ting'eni sama in gi jaherani ma uheroru to onya ng'isi ni an ma mondo puonja ni kuoni tedo kama koro yudo experience ma kata kapo ni ng'ani ok obi kendo toka gitieko school to en gi training moro matin ni kara sega bedo mana ka wuok e school adhi alimo antina to antina nigi jatich e ot yore jikon gi okia nikech joma chuo yo ka tedo kae ok inyal yie mondo icham kuon manumu nyaka ang' ikwere kikwere koko neno kaka otrain koro a support wach mar training no ka be jogi yudo training erokamano en tiegruok manyo lony tinde chuo tedo koso ji moko inyalo mokia tedo inyalo puonje tedo erokamano wacho ni kata kanyo ok iluor tedo kama chielo dani walok tanga matin waranga ne ngeni penjo nitie ka ng'a som gi mathoth ahinya ma gimedo mana donjo ka debed ni pressure moko bende samoro wuok kuom jonyuol ma porono intiere kata tiwacho ni janyuol koni kanyo ni ero idhi e mbalariany kacha ok ata ni duog dala ka iyud nyara gweng'
idhie kar tiegruok in TVET yud ng'ama nigi lony mari kacha kiyudo engineer kata mechanical engineer yude kacha kama iwuoke kar tiegruok kacha nyabedo ni jonyuol bende nyalo bedo kaka miyo bende chamo nyawinjo mana ka janyuol wuoyo iwinjo kowacho ni owuod ng'ane bende ne ni Kenyatta embo duogo ka gi nyadendi moro bende ma japuonj sani tinde gidak maber dibende mano bende gima jok moko rango ka gintiere oko kata giwacho ni ero kinde ochopo ada dok dala to kada disappoint jonyuol ada yudo ng'ama somo kaka an ok ada dok piny akaw ng'ama chielo to kanyo bende chuobe oluoro nyiri mosomo ponono be ginya wacho ni ero ok ada kaw ng'ama somo go ada kaw ng'ama ni oko emomiyo ok adonjo e keny mogal kosani kia gimomiyo mano e gima wacha experience adonjo na Evans marach tak mana mokonwa ka oseteme an kumi Michelle anya wacho ni gino be support nitie nerana moro ma mos kineno ma wacho nitie oneno chenro kiny makawuono koro nerana nyisaga niya ni kayudo ni ngija bodaboda moro bro chwanyre koro ineno ka embo temo sani ne ine university tigiwi koro mano en like en a reason nitie jonyuol moko konse enga ni joma chuo ing'isi ni duogna gi madam miyo mama madam ching mane koro pressure no imbe dhiri ni nyaka imanye ng'ato koni the moment ma idhi tero ne ng'ato mamau ma kia tedo stress koro nyaka item idag kode matin ong'e tedo kok iterne mamau to mama ok bi penjo ni idhi somo magitimo side koro ano pej mama udwa ni omne nyako idhi kwalo nyako no kanye idhi kwanye kanye somo bi nyaka isom lakini gimbe gimi pressure ni ne oda madam idhi gole kanye okani kwany reja oko ka nyaka ikwany ng'ato e school Valerie nyako chogo iwinjo sani ka iwuok kanyo ka idhi oko tipenji kanyo ni imbe iduogi ng'ato koso joma nyiri onge pressure machalo mana kaka wacho no gima wacho no en adier nitiere pressure but pressure ni kata ka nitie ing'eni kata kidwa puonjo ng'ato tedo kaka nyamera wacho ni tedo ni ok inyal puonjo ng'ato kobiro limi ochuno ni nyaka daga kode e kinyalo puonji olimi dong otero mana lunch kende kolimi yes kolimi limbe nitie an ok an against limbe ji nyalo limore nikech gin jok moherore e stage wani wafil ni kiero ng'ato onego bed ni in kode seche moko gima chalo kamano koro limbe to ber kendo pressure to nitiere kendo inyalo yudo ni mana kaka wacho no ng'ato nyisi ni sa osechopo iseyudo ng'ato koso bet nang'o koro pressure nitie koro luwore gi kaka handle pressure no but pressure ok onego bed ni mi thuolo moro ni koro ikawo wuod ng'ato moro idak godo kata ikawo nyar ng'ato moro idak go puonjruok nyalo bet but puonjruok ni nyalo bet e limbe mano pacha Cleophas nya Kisumu Kasagam arwaki etwa kendo kapok abiro e Tony Blair gino minyalo medo kar kaluwore kod pressure ma ponono wayudo kawuok kuom anyuola wede kod osiepe nikech inyapok ichako dak gi ng'ato nikech neno ka ng'ama chielo bino dak gi nyawadgi to penjo ma duto ang' wapenju kar kae ka waduogo bang' Viola en ni bende usewinjo cases mag jok ma utieko mbalariany ka gin e keny mogal kogi to gidak gi maber kendo gimor bang'e mana waduogo koro kuparo manyura example go ka unyalo yudo gi to gima bene kik uti koda kaka example owadhi nyime to weche mag experience kachiel koda ka pressure ka mag jonyuol kata mag osiepe mineno ma jok moko donjo e keny maka magi to ok giikore Avivi sirkal maminwa nonyiso wan kaka nyithinde manyiri unyiri ma jobeche tatero u school it means ni en gi expectation mano expectation aga kuom parents almost parents wad jote ere kaka dang mama u ama baba uteri e school kasto tiduogo gi ng'at ma is below you expectation mar geni ka giteri e school this home kise somo kasto ka kidu iyudi ng'ato kise tieko somo mano expectation ma kuom parents ga mano gima ng'eyo bende gingeni keny mogal go gintie kuom ranyisi Avivi sirkal ong'eyo ni gigi timore mbalariany ma jaikwa weche gi ong'e maler kendo nyisowaga ni gigi ang'e ni timre ma kata un seche moko usechako timo gigi tan gima danyiso ni rituru the right time mondo yud jok makare jok mo ka wakasre ka wadhi piyo sipidi
kaka wadhi bukre wayudo jok mok kare to lakini nitie taking your time and then you pray for the right person mane koro ema ibro yude ng'at makare makoro unyadhi move godo mbele. Tony Blair, yes. Ka in gi janyuol machalo Kisumo Kasagam, mano mama Viola, ka intiere kode kan owinja ni wuoda odonje gini kendo wuoda nigi nyakware to pod ni ike mar ariyo ike mar adek e sikul ochal nade pressure mantie kar ka mokwongo kuom jogo maneno ka gigi timore sikul to koro gigombo timo ne ng'ane notimo kama to tieko ike mar ang'wen gi jahera ne giwuok kuma sikul paro ma kama bende wone donjo ne jok moko mane iki mokwongo gidonje sikul gino ka gigi timore kendo gidhi kod mana ka nyaka gitieki pressure non tie but awacho ga bende ni janyuol ka janyuol ong'e nyathine koro anagwero kama nikech jonyuol ga ong'e koro gi trust ineno gige gima nyalo timo gima ok anyal timo ang'o mok anyal timo koro pressure no is in as much as entiere be it all depends on you mana kana wacho seche kaeki pressure no ntiere lakini awacho ga pile ni joma ok dwa donje keny gi eki ama joma ok dwa cohabit nitie moko be moluoro responsibility nitie wan gi ji moluoro commitment ineno koro dano bed free samo obedo free koro ohanya ineno otimo sampling kagi kaya cha to yudo kama be nigi side effects machielo koro nitie sense of responsibility moro be ma cohabiting ni instill ga in ng'ato ineno koro at the end of the day parent ka parent nigi expectation but abe am striving atem matek ka aluar expectations magieko ineno koro kinge maber ni jonyuol nigi expectations machal kama ka en wach somo asebedo ka wasomo since nursery wasomo primary wasomo secondary okinya wacho ni koro university ma koro ibiro some you have been learning all along ineno koro in gi mbalariany same koro ibire in ng'ama rieko ne ni you are able in your right senses mar mondo ming'e ni keny ni endi am wasting time keny machielo machal kama oh this cohabiting ok waste ne ng'ama chielo time ni ineno koro ana I really support to it's all about values amua ni mai gima datimo stick to it joma ng'eny maonge kenye ma yudo ka Nairobi kaendi are Friday Saturday Sunday gin joma ni aluta ineno and kundo ema gidhi gitime timbe moko magalagala koro anyalo support nikech sama ng'ama cohabit cha en koro concentrate on gimoro achiel ineno ma koro goketh sane ok en gejin gik moko kaka kong'o gi crime ang'ogo ego koro that is one aspect momiya support ero kama na nyingine anga duogo mondo asom ote mantiere kar kae to kata kamano bedo useneno jogo ma odonje keny mogal ko gima owuok oko munyalo wacho ni oyo ma to nobayo ma to oyo mana ka dipo ni ntiere ponono bende ung'egi kik uluong nyingi nikech ponono ginyalo winjo marach ni mar gino bayo kata kamano ka gintiere mana mapio iye kati tamori general oguk be jok ma kama gise neno ngimani gichako mokwongo kata higa mane ma gitieko ma giwuok kendo gidak e ngima maber yes iseneno aseneno gin jok moko mabende nyalo wacho ni ka be anyate mondo abed kata gin kamano aya Michelle mang'eny miseneno iye kama pod nyalo luwo timbegi ma kama kendo gin nyaka inspiration wedena Valeria Nitie maseneno mosewak ang'iti gi microphone nitie maseneno mosewak kendo maber kendo dhi mbele maber kendo again nitie maseneno mosekethore zaidi timore podi mbalaren ka timore Evans apani maseneno maber mochopo kuma koro at least giluongo ne minot gi wuonot to be nitie maseneno mano obanyong immediately ji graduate obanyong abe aseneno mosewak gi mapok owak lakini at most ma ok owak moko wake miseneno mang'eny magolo chunyi ponono be isetem pokatem to kineno kama podi makethore magogo chuny mama neno chengo onena Blair anaseneno mang'eny mowak lakini mapok owak ka be nitie certain things maselan kuomgi kore mane akang'eyo ero kamano ahinya nitiere ote madonjo ka from Dinda Okanya ada somo ote kang yudo ma omulo chunyi kida wuoyo chaka wuoyo kanyango mi mikrofon mari chak mana dhi nyime Dinda Okanya wacho kane Valeria Nyarkochogo no wiye ler sana. She is a very young promising soul. Her parents and guardians must be very proud of her. Weche hera mag mbalariany tinde
omiyo jogi wuok e mbalariany gi wigi nono. Aya, nyakora moge jongo dano tudre yore simu achiel kachiel kod jafwambo wadwa mantiere e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Wantiere kanyo kod Mike Okinyi, jafwambo wa mag Royal Media Services kae ka okelonwa weche mag tuke. Osebedo kata koluwo ng'wech ahinya mano mara Kiptum kata ka nitiere kacha e pinjego mag Amerika kano ringo ng'wech mare mano wuogo rekod bende mano ma Chicago City Marathon. Wadani mondo mi wawuo kode wawinje achiel kachiel ni gin gik mage matimore nyaka sani. Mano ka gintiere kanyo e kaunti ma Elgeyo Marakwet kama itime kopo mogik mar Kelvin Kiptum, mano kama gintiere kar kanyo. Ang'eni ote pod thoth ang' aduoga som gi mar Valera ne mokwongo donje, kata kamano ang'eni nitie mar Viola gi jogi te man Kasagam Kisumu, mag Jonyalenda, mag General Oguk, Korgi Evans bende gin kachiel koda ka Tony Blair kod Michelle Valera bende jogi te kama gintiere Kochogo gimbe giwinjo chenro. Wantiere kar kae kod tura kod Mike Okinyi. Mike, oyawre ka intiere kaunti ma Elgeyo Marakwet machiegni Ramogi TV. Lerona nyaka sani gik mage matimore e iko mar Kelvin Kiptum. Mike Okinyi, ka inyalo winjo inyalo mana miyo wane ler gigo matimore nyaka sani e iko mar Kelvin Kiptum. Wawinjo achiel kachiel sani nitiere chenro mar mbakoro. Aya, watemo manye achiel kachiel ang'o yude kendo ang'o konwa ne gik mage matimore kanyo achiel kachiel. Nyokora mogo jogo neno jotelo mantiere kanyo ka picha no wayude makare. Jackson Tway, jakom mar Athletics Kenya, kachiel koda ka ogai mar World Athletics mano Sebastian Coe, mabende ni kanyo kod jatend migawo mochung' ne weche mag tuke pacho ka Babu na Mwamba bende koro gintiere kar kanyo. Nyaka rang kom mibete nyakora mogo jwang kombe ko sendikte. Koro kidhi kar kanyo kata mowacho ni kibete kom ma ok mari obo bedo wich kuot ahinya kibiro koni ni chung' mali dhi bede kom machien ka wuon nyasi koro sechopo kendo isiemo ni mae kombi. Iwacho ni mage jotelo welo madongo madhi bedo e nyasi ni mar iko mar Kelvin Kiptum. Gisebedo kar kanyo gin jong'wech nyakora mogo jwang mano ringo kinde machon kendo moko bende maringo sani. Nwano kata Faith Kipegone achiel kuom jong'wech mano yuoro e nyasi odiochieng' manyoro. Kawuono bende wageno gidhi bedo karka jong'wech turi mathoth ahinya madhi yuoro e nyasi machalo kamae achiel kachiel. Pichni go ang'ena wayudogi kendo kang' wadhi nyime jotend siasa bende waneno kar kanyo. Mobedo kar kanyo no nyalo bedo en jalup speaker mar od bura mamalo Gladys Sholei mabende achiel kuom jotelo moseyuoro kar kanyo achiel kachiel. Ang'ena wane moko ka wayudogi ang' wakoni ni gin jok mage ma oseyuoro karka. Welo irwako isimu ni kombi tibet ing'iyo ka nyingi mondik kanyo. Koko ndik nyingi tibet e kom machielo mana kama gintiere kar kanyo. Kigeno jatend piny Kenya kochopo kanyo adieri bende ang' wane chenro mopogore opogore mantiere kar kanyo. Mae kinde ma bende jirade wacho ni osiepe rado machon osiepe machon bende rado kar ka to penjo wadgi ni long time. To ikone kanyo bende ni wan manatie ni isebedo kilal tilal kure. Giromo mane liete samoro nyakora moge jwang' ma achiel kuom gi makelo jok moko kamoro achiel jogo mane pok obedo machiegni koda ma en president mar World Athletics Sebastian Coe kachiel koda ka telo mar Athletics Kenya ma bende ne oyudo liel machalo kamae nyakora moge jwang'. Koro dong' wanyalo kalo e ote mantiere kae kato bang'e ka wayudo Mike Okinyi wabiro dok ane Elgeyo Marakwet. Dong Bob. Aya koro ang' waduoga kaka ote asechako somogi agidonjo achiel kachiel. Mano ote madonjo Oyunga Steve mano koro ka waduogo e twak kar ka owacho ka ni experience ema mata kaendi jatelo onge gimoro makeno mantiere kar ka. Aya Oduor Veronica, good morning Cleo, today I'm learning a lot. Awinjo mana twak kan Mombasa, erokamano ahinya. Tony Wailer, nyombo ma ogal koe kuonde tiegruok ber mana ka un jok ma wigi tiyo maber te. Loyalty kachiel koda ka discipline owinjo bed malo zaidi. Erokamano ahinya. Ote mamoko madonjo kar ka Julius Otieno, weche keny to pek
to pek ba lakini ji onondre ane matut kapok gichako keny. Chuo wacho ni ero wacho ni chuo to wede duto aol. Paul Owalo wacho ni an Bishop Paul Owalo aneno nyara Miriam kapuonjo jopiny gimed mana miyo rowere puonj e yo makare. Aya mano wantiere kar kanyo achiel kachiel wadani koro mi ikona ne waseyudo Mike Okinyi koro ang' lernwa achiel kachiel e Ramogi TV ka wantiere chenro mar Mbako Roma. Ang'o matimore nyaka sani e ik Kevin Kiptum jang'wech mar auma mano wito ngimane kendo koro kawuono en e kopo mare mogik. Mike. Mucha mising kibet chamanen nyon mining neuno ngojoba nemie kutoretok. Wacha Mungu awasaidie awe pamoja nanyi na Mungu awasimama katika jambo hili, na hata baada ya ndugu wetu kutuacha, wacha Mungu kwa kweli awe pamoja na kila mmoja wetu. Tunasema pole kwa niaba ya diocese yetu ya Eldoret ambaye wengi wetu tumekuja kwa ajili ya mtumishi wetu huyu. Kuna members wa synod ambao kwa pamoja nasi. Matimore County ma Elgeyo Marakwet, oganda osechopo kar kanyo, jotelo bende yuoro. Koro sano da tudra negi jafwambo wadwa kendo wato mana manyo kora Ramogi jwang' gigi olos gi lwet dhano mago moting'o simbe kachiel koda gik mamoko inyalo goto samoro ok winjre ka wantiere kar ka wago simu kendo watudre kode yor simu sani Mike Okinyi mano ka entiere kar kanyo obedo matek nyako Ramogi jwang' tudre kode kaluwore kod weche mok nyal geng' yeno mondo waduog e studio ka wadhi nyime kod ote mana somo kar kanyo kod Ramogi jwang' Elgeyo Marakwet wabro koni mathoth kata tok chenro mar Mbaka Romo ang' wakonie mano kama wantiere kod gi kanyo achiel kachiel. Aya ndiye ng'ama chielo moro no ote ka owacho ni Mala Kisama oindi Cleophas aero reasoning mara witi Valeria kod Adhiambo owacho ni gin machua rational focused ayie kod gi thumbs up. Deno Dosh wacho ni jatelo ayie kod gi kendo. Aya jogi nitie gi ote magi magini gidauro karka to gida wacho kata kamano ang'ami Valeria thuolo bang'e ka ng'atieko mondo ang' okon gie gima gida winjo. Tony Weyler wacho ni peers be nigi impact maduong' sana e wechegi ma opogore mag keny ma ogal kwe kuonde tiegruok magwagi. But gima ng'eyo Cleophas en niya, getting into this trap is all about decision to obedo after passing and experiencing some situations. Magi weche mantie kar kanyo kod Ramogi jwang'. Into kama intiere nene nade medoro otego ka duogo ka waduogo e tielo mogik ang'ena ng'a duogo ka yudo wach mogik mag wende man go ka wamedo twak ka wadhi nyime gi ote ma pod umedo somo ka wasomo gi kata ka wadhi e yweyo wakaw yweyo kik dhi mabor. Ramogi FM kelo ni romo maduong' mar duoko lwedo mong'ere kaka CSR e kaunti ma Siaya. Chieng' Ngeso tarik 24 dwe mar ariyo higa ni endi wagoyo tach alap ma KMTC Siaya kama bende wahaw mar nyiso hera ne nyithindo maloyo 650 mawuok e kuonde rito nyithindo 17 mayudore e kaunti ma Siaya e bwo thoro marwa mar Leave Footprints of Love Wherever You Go. Chop chon inegi wang'i kiwinjo mor gi ngolo mag gospel, miende, tuke makelo mor kanyakla koda puonjo mathoth gi nyithindo bende biro bedo. Jolendo magwa kaka VOJ, Winnie Nyakapunja, Min Jackie kod mamoko biro bedo kanyo live. Kik idong' chien, parni inyalo bedo achiel kuom jogo eko masiro chenro nendi kokalo e golo chiwo mag lewni, chiemo kata gima Nyasaye nyalo gwedhi godo mondo wakel buonjo e lenda wang' nyithindogi. Warwakou duto.
Kupata wimbo huu kama sikiza treni yako, tafadhali bonyeza *811 *346 hash. Kumbuka sikiza ni Citizen, ni nyumbani kwa wasanii wote. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pachoka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo, kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Ramogi jwang machiegni en moro marani pod ikete kar ka oduogo chielo mogik mar chenro mar mbaka romo kwago mbaka kendo ada twak ka wawinjo paro mopogore opogore mane kidieny montie sani pod omedo mana go mbaka kwa penjo ni keny mogalko e kuonde tiegruok ni to en ganade, en gimoro ma oganda moko chake to rite tek mana kama wantiere kar kanyo. Ramogi jwang nasomo ote mathoth ahinya mana kama gintiere kar ka mede gi mar ka chienge oware ni macho ni amor kuom twak ma kawuono. Keny mogalko duoko atamalo mar chode mbalariany piny kata kuonde tiegruok. E yo machielo, rachne en ni keny mogalko miyo joma tindo madonjo e keny wito ngimagi. Mae timore nikech ok gikaw thuolo mar ng'eruok kata mar yango kit joma gidonjo godo e keny. Ka chwanyruok owuok to okang'. Iwacho kanyo ni ka chwanyruok owuok to okang' magikaw kaluwore gi alwora magintiere en wito ngima jowetegi. Omiyo joma tindo okaw okang' mar somo kata mar somo ngima osiepegi. Mosna wadwa ma Evans kanyo kantiere e chenro. Aya, machielo Ochieng' Yo wacho na njegni 20 ta yudo nyako madwaro mondo akende kora temango jothurwa. Nyako no ja 19. Aya, en 20 to nyako ja 19, gitegi no over 18, gin gi ID, gitim nade. Paro thoth ahinya mantiere kar ka. To gima nyaka wapuonjre apuonja sani kendo bende wang'e kata kudonje keny makama ung'e gima society dwaro, gima society oyie, gima chike mag skul oyie kata ma chike mag skul odagi, to pod wadhi mbele kendo gik makamagi pod timore. Kendo mane kama wantiere kar ka. Tony Blair adana luonge twak ka kendo mondo mi lernwa gik makamagi ji donjo ka ong'eyo gik magikadhe kata chike mantiere mag jonyuol mpogoro opogore kanyo janyuol viola ok deyie gima kamano mondo timre. Gik makamagi ka timore to chike gi bende ong'e. Kido kod timbewa ong'e gima yango keny wuon en ang'o. Luo kitwa gi timbewa kata kuonde mamoko nyaka idhi e kanisa, jomoko nyaka iter dhok, moko nyaka idhi e attorney general. Gigi duto ok timre en mana keny mogalko. Ng'ato ni mana ka okalo owuok odhi koni, ng'ato George Batio konani moko kuom gibira bira en gi ode to biro limo nyathi sikul ka gidak mana matin ka to bang'e odok e ode. Olal mana matin odhi mana trip moro mar tich. Gima nyalo wacho ni mana kana wacho kane wachako. Sama idonje keny ni endi, maybe ntiere objective ma in godonge. Koro ka in objective ng'eni at the end of the day mar keny ni adani mondo ayud ng'at manyalo kendo. Ineno. Kapo ni ono ok iyudo heartbreak, mano be is part of learning. Ineno. Idhi bedo gi more experience ni bwana kare gigi onego bed ni timo kamae. Samoro ntiere kenyo kanyalo wacho ni ntiere chike moko ma maybe luwo. Ineno. But mana kana wacho ni luwore gi relationship mari be gi janyuol. Nitie jok moko mar very close gi jonyuol gi. Koro you find that inyalo kata share gi janyuol ni ato an gi ng'ama kama nitie ka samoro wajatim kamae, and they are able to advise. Ineno. Lakini nitie jonyuol moko ma yani gina pino ma kata ko winja wachno endo. Koro that is why some comrades moko choose ni they keep it gi pande. Ineno. Koro an gi kaka nyalo wacho ni kenyo ken gima rach, especially cohabiting no endo kotime in the right way. But dwarore sana ni mondo jonyuol be obed part of that equation.
ineno kasto be ubed jok moko ma responsible to reason bende u exchange idea sama une kencha ka u ka abit ka ndia kunyalo kata mana wilo paro ni to wanyalo yudo development kata maendeleo wa matin wanyalo chako nango ineno koro emomiyo ana wacho ni kenyo gima rach kotime yo maber ineno mane madach chero kama na inya ntie madonje SMS waria de kauchel nono wacho ni elo Cleo an Abraham we uru jo mbalariany nyomre nikech chuo to tin nyiri ng'eny koro dipo ka oleo kata oleo dalau makata ng'ama nyalo dwari onge anyuola bero donjo karka Michelle ayud wach mari kotenore kod weche gi mag ng'eyo chike tok lugi en mana ni wacho ni nyaka ji exist kata nyaka gi coexist mondo mi chike gi bende nitie oganda ong'egi jok madonjo e keny gi donge ni skul to koyie gima chalo kama koro ok gitime hostel giwuok oko ka gik ma kama gidhi nyime to chike gi bende ong'e bende paro nitie jopuonjre mamoko ma kata poro nokawo yudi kata sombgi nyalo rumo e weche mag keny mogal kogi ka gintiere mbalariany nitie madonjo sani first years moko sani neno chenro kiny ma kawuono pok gidhi nitie moko man KM moko nani gineno chenro jokeyo kapok gidhi chenro mokwongo skul to ok yiene wachni koro mimi idoga ni ji odhi oko nyakono dak hostel wuok odhir boyfriend oko koro kaka Blair hapa ni Blair to summarize everything gini en ga ni kidonjo gi self discipline ni mama wacho ga ni make education a vocation not a vacation koro in as much as that donjo kendi ni angeni somo bentie koro en self discipline kaka koro Valeria nacho ni samoro nyaka etho somb ngato wada pinga mama kendo mogal ko keth som ngato lakini en gima very important en a stage mako kikadhe ta hakia tuka vela wacho ni tek aya nyocha na wacho ni Kiptumo to kenja 24 years engin thindario sani and 20 ka those are intervening at least mano wisdom yes wacho ni mano wisdom agenda dayudo pacha Evans ka utenore koda ote madonjo ka bende ng'ato wacho ka ni mapema ndio best Cleo experience is something to learn from people mabende osebedo katimo gino kane pok ichako wacho ni and therefore relationships in university I think it's good but mana ka ji ariyo ma odonjo iye kanyo kong'eyo gima gidwaro ma Evans Odoyo kawuok Mbita Homa Bay County mane wach mantiere kar kanyo iyere gi wach ma Evans oro kae mane msini ayiego 100% luwore ni for example gima se wacho cha udhi e relationship idwa chako keny mogal koni naluonge ni training sama ine mbalariany koro adhi ng'eyo gima dwaro ibi dhi ng'eyo gima dwaro idhi ng'eyo gima dwaro apani mane gima kane ma point manego chakre kapok era mar ogal koni ochakore ng'e ni dwaro ang'o amba ng'e na dwaro ang'o to kudhi ni unudhi e era no yudoru kumudhi chieme to ting'oru 1 minute ni sekawo namba to 1 minute ni sedhi to ni 1 minute pok ing'e ng'ato mane koro kuma kelo shida cha but kung'eri maber mukawo time ming'e ng'ani mana at least mano koro miluongo ni at least koro ing'eri ne training to gimoro ni ati ng'ato dhi ni ati gino ber ni ati group discussion for example ng'ato timo medicine to ng'ato timo education ere gima discuss dark kana gida tedo Valeria ang'eni kinde mabiro kae picha meno kanyo kora moge jwang tie jatelo meri to kanyo mondo mi odonji achiel kachiel kanyo Elgeyo Marakwet kama ochopo kar kanyo ino ka jotelo osechanore kanyo e yo makare an wayud thuolo mar dhi kocha koro na chugi thuolo ni mondo mi kang watieko mana gi weche mogik bang' ka sewinjo kowuok kuom Valeria General Oguka achiel koda ka Viola kato bang'e an wachako weche mogik bang'e kang watieko chenro mondo mi an wadhi achiel kachiel nyaka Elgeyo Marakwet sani ka ntiere kar ka Valeria ntiere paro mopogore opogore mantiere kar ka to kata kamano ang'eni ka in gimoro mang'ida medo ang'e medi to ntiere jal maloso kar ka wacho ni an bi anowil gi nyinga ma loyo Kevin pod ane wach ni pod awacho ni ok wakwer ni mondo ji kik herre mbalariany lakini kenye ma pod wadagi ma pod ntiere kar ka an kian ayie gi ng'at moro message no kata an ok akwer hera mantiere mbalariany hera ber nikech kanyo e kumi yude ng'ato ma nyalo kendi mbele kata minyalo kendo rigo mbele en ma an wach dak kanyakla ni ema an akwero
eri uweru to uyud time ng'ato ka ng'ato bed gi gimoro ni safe space. Safe space mi idongori kaka in. Awach ntiere gik moko ma kata kudwa build kanyakla. Ok ochuno ni nyaka udag kanyakla ni koro udak e ot achiel uchulo rent achiel eka gigi wak. But koro unyalo dak kuonde mopogore opogore and then udhi kamoro achiel, but hera to ber. Erokamano. Iwacho ni hera ni bende gima Nyasaye noweno nyaka Ramogi Jwang'. Hera en gimoro malich. Be omiyo kata chwarne ni kode kendo ginyuolore. To king'iyo kit dhano, samoro to tek kabisa, mana kaka Misuke luong ni peace. Dipenjre ni gigi duto ka hera ni gima Nyasaye nochiwo. Iwacho ni kata Adam gi Hawa bende ne mana kode. To hera ni king'iyo kit dhano, otek moro kuom machielo, kirango machielo bende bedo badita mipimo samoro General Loguk achopo iri ka nikech dakika 50 kachielo osekalo, no dakika 4 tatieko. Koro achako kodi gimi da wacho gi wach mari mogik. To ka watieko ka ng'aduoko ka ang' atieko gi Valeria Michelle kachielo koda Kawelo ma pod antiere ko karka. Okay, mokwongo yawacho ni nitie first years mang'iyowa ka. Wach manya nyiso first years wi weche mag keny mogal kogi. First year idonje mbalariany, gima nya wacho ni bed spectator. Be a spectator yons. Ng'i kaka gik moko timre mbalariany. Onge hera manige first year. Onge. Maka gin ga wuondruok. Onge hera manie second year. Kanyo kor kichako ng'e ni ji herrega. Hera moro nya chakre third year kanyo mana matin. Lakini first year udhi class uduogo mana kuna. Koro ng'iuru kaka jo elders time. Giwach mari mogik koro kwa tieko. Okay. Maybe ewi topic ni kanya wacho ni ka ji donje keny ji mondo tigo buongogi, ng'iuru ni ang'o at long last, ang'o mwadwa timo. Be ng'at man go ni en okuodo kuom mane dhiang' koso at the same time. Then pressure, maybe wach mogik ewi pressure mwa wacho, pressure nya wuok kuom parents or pressure nya wuok from background. Janyuol ok nya chuni ni wadwaro ng'ato, lakini minya ng'eyo ni to wuoyi mana yudo ni nitie kaka onya konya. Kech many times ma ok ariambo Cleopas, ibro do ni wuoyi kodonjo ga keny gi nyako en mokwongo ga loko situation mar kor gi nyako. Many times. Koro seche moko sama jogi odonje keny nyako oneno pressure mawuok lakini pok onyise, oneno pressure mawuok from dala, en gi nyithinde mondo bino puonja to wuoyi ni oseyie ni anya konyi to some point. Mano keny manyalo dhi ma kony dala. Yes. Erokamano ahinya. Ang'eni ang' wadhi nyime kod weche mogik. Michelle. Miwa wach mogik mari koro kwa tieko. Mokwongo nyacho ni use convince amba dhi temo. Hai. Nyakwara Ramogi Jwang', ma en paro ma ng'ata achiel kende mowacho. Ok en paro mar Ramogi TV. Ne ok wakonu mondo mi uchaki kata utieki kata kamano Michelle osewacho. Miye iwach mari mogik koro. Awinjo ka Blair giro wuoyo, gise convince nyaka tem koro ma mwang'e ni neno mai, lakini an fourth year tieko school. Koro anya wacho tieko ni kidonje gini tigi pachi, ting'e gimidwaro. To kaka Valeria ne wacho ni unya puonjru ulimru. Anya biro limi 3 months. Mano semester chiel. Da biro limi podi. Mane keny. Exactly. Aya. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ang'ena dedo wach mogik kuom Viola. In koro kitieke kidamoso jo Kisumu Kasagambe sawa. Mos mano koni ni kanyo wach mari mogik. Okay. Mokwongo adona aor mos ne minwa na wacho ni en avivi sirikal manyale go kakan gi babwa maja Kasagam mana ajusi Justin Odhiambo gi nyimine ga Faith kantie Sweden, Diana kantie Nairobi kae gi wetega manie school. Airo gi sana gine chunya to gik mane minwa no puonja ema keto monda tim moloyo monda dhi atim gik ma jomoko timo. Kamano. Gero gimene giluwo chenro kano kitiyo gi thuolo mari maber mar oro ote do ng'eno koro kimoso ng'ato kata dala kata ng'ata achiel joko chogo pod nigi chance ang' duogo ir Valeria mondo ayud wach mari mogik. Aya kaka Evans. Okay, akaw time ni mar wacho nini wach na mogik ni ati kikidonji ni ng'ato donji ni ng'e gimidhi manyo kanyo. Koro kawe mano we ater mos ne Timo Kuz mane University of Nairobi. Kendo ater mos ne Kasipul Student Association man Kasipul gi mama na Nyakokal to gi baba na Japak Jojo Otieno. Gi osiepe ga tema nena amor wan pamoja jok madwa pod discussion pod dhi mbele Evans Generali
e Facebook. Erokamano ahinya. Nitiere ote kachiel koda ka wach mogik mari ma jawacho Tony Blair sani kata ka ote nang'eni jokoni te be nang chakno mos mari koro gitieko. Mokwongo adawacho ni weche keny mokwongo ahinya waket wach Nyasaye mbele obed ni en ema otayowa, kasto mar ariyo bende luor gi hera ok gik maricho. Koro keny wabed abeda joma responsible to committed to wabed loyal ok gin gik maricho kwa beting ok rach. Kasto mogik da ormos ne comrades te ma tuk, alafu bende gi menwa kumoro amora ma entiere Kisumu, alafu bende gi owadwa mantiere Maseno. Koro ago erokamano ne joma nokawacho kuma an awuod Migori Suna East god Jope Ward but adongo Kisumu, koro Kondele be dala. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Ng'e chenro mopogore opogore mag onagi mag joluo kama gintiere ma mbalariany ma mopogore opogore ruok mathoth bende untiere kanyo. Chenro ma untiere godo nyabedo mane sani mana kotieko e bwo nyiriri 30. Koro kiny ma en tarik 24 wan gi romo ma wabago ne onagi students kumoro amora ma gintie man Nairobi sana sana. Obro timre Professional Center kiny are saa 7 nyaka saa 12. Professional Center ni along Parliament Road kachacha. Koro kiny ng'ata ma dabiro git ne gigocho ne wasegolo poster mo share details. Koro waromuru kiny endo saa 7. Erokamano ahinya. Valeria wach mari mogik bedo mane? Wachna mogik e kend ma kogal koni en ni in kaka ng'ato idwaro nang'o. Ok wanyal fosi mondo iwe to bok wanyal fosi mondo itim. Koro in mi decide to koro kuse decide obed dak moro mukonyorue mok ni ka ng'ato ok dhi class to in iling' aling'a nikech koro mi company. To mogik aoromos ne team nyar mwalimu mantie MKU kocha onagi football team mano team motegno kendo team mago ji sipwap. Koro aoromos ne team nano be kendo aoromos ne jodala jo Nyando constituency jokochogo nikech anya kochogo modak Kakmie kachiel gi jo Kakmie gi osiepega duto. To kana share poster jo Maseno ywak sana ni gin dak luongi gi gik machalo kama. Koro mano miya oromos ne president mama Maseno kuro kod osiepna moro ni Nicole. Ero kamano. Jo Maseno go imigi imia namba gi. Kae to bwa mani gi bende gibi e Nairobi bende gin Maseno. Gi ywak ni gin e university mantiere Equator to ok dwa luoki gi Nairobi. Wabo manyo chenro. Antiere idamos joka nikech watieko sa oserumo guk. Akawo thuolo ni mondo mi aor mos ne mamana gi babana kanie dala mar Seme Kang'enda kanyo ne osiepena duto te mani Nyalenda bi Dunga Mwalo kanyo to kod team General Oguk, team Oguk Rescue Team. Then at the same time arwako joluo event ma wan go kiny mag yawuot oganda ma joluo kendo agone erokamano waluongo ute Cleopas kiena mana matin ntie yawuot luo moko ma ose miwa support kendo wadhi go mbele. Adwa mana fwayo negi kumoting'o team Sami 001 gi team Bob CEO. Erokamano. Waboduo ino ka jatend piny Kenya donjo kanya nyaso nego bedni watieko. Dong Michelle koro kanya ma wabulongi kendo kosida orote mana mapio. Anasetieko ka. Waorote mapio pio. Aorote ne mama Gila Judith gi dawa nya John gi jite team Mama County. Erokamano kora moga juang mane makelo ai giko mar chenro agonuro kamane yokum kete karka duto kamane wantiere karka kod wendwa duto nata e chenro aro kinyisa 12 chenro mar piny kod mbako romo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokew nyaka sango nantie ka kod jok ma wigi otimo jere jo kamera jo duol jo mamako jo ma nie graphics kod TX Nyasaye mondo ritu sani waweyi gi chenro mabende dhi nyime kanyo kopo mogik mara Calvin Kiptum jatend piny Kenya William Ruto seyuoro kanyo kachiel koda Kalange koro gimosore kendo gidonjo ayanga e nyasi mano kamoting'o nyaka jalup jatend piny Kenya kama gintiere en kuyo makende ne oganda mawuok Elgeyo Marakwet kod oganda jo Kenya kod piny mangima kuom lalo jatugo kata jang'wech mang'ula mane ntiere kar kae. Awegi pichni go achiel kachiel mane wabedo godo kare sade kana wachako yudo gi achiel kachiel kar ka nyasi koro dachako ka kendo ang'o miu thuolo mar neno gi achiel kachiel mane makelo wa giko mar chenro mar mbako romo en saa 5 mar onyango. Oriti masani med neno chenro mamoko mag Ramogi TV.
Yesu asifiwe. Tusalamiane tu hewani. Bwana Yesu asifiwe. Munisalamie kuko kwote. Asante sana. Asante, tunashukuru Mungu Baba wa taifa. Karibu sana katika siku hii ambayo ni nzito, lakini Mungu ni mwaminifu. Tunajua ya kwamba familia wamepoteza, lakini pia taifa tumepoteza mtu shubafu. Kwa hivyo Baba wetu wa taifa, karibu katika ground hii ya Chepkorio. Umefika kama tumeendelea na ibada na tukakungoja tu katika sehemu ya neno la Mungu. Kwa hivyo utaturuhusu kwa nafasi hii tutembee kwa haraka sana katika ratiba, na nitaomba sasa sisi wote katika ratiba yetu. Baba wa taifa, mbele yetu tuko na Baba Askofu Emeritus Daktari Kogo, na mnenaji wa siku hii ya leo ni Baba Askofu kutoka uaskofu wa Kapsabet, Daktari Paul Korir. Na kwa hivyo tutasimama sisi wote katika ratiba yetu tuimbe Bwana sehemu yetu. Iko katika program hii, na naomba wanakwaya mtatuongoza tenzi 116 tuweze kusikia neno la Mungu. Karibuni wote. Baba wa taifa, bado tunasema karibu, na viongozi ambao wameandamana pamoja nawe. Asanteni sana wapendwa wanakwaya. Bwana sehemu yangu. Pamoja. Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea nawe. Mali hapa sikutaka, haya nikute mashaka sawa sawa nawe, pamoja na wewe, pamoja na twatembeana, aniongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie. Baba mwema, Mungu wetu uishie milele, Mungu wetu usiyebadilika, nena pamoja nasi na utufariji kwa neno lako takatifu. Nitumie kama chombo chako kwa ajili ya faraja, kwa kuondokewa kwetu na mpendwa wetu Kelvin tuliyempenda sana. Baba mwema, utufariji kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tafadhali tukae. Ni wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka na mpenda Yesu aliyeniokoa. Your Excellency the President of the Republic of Kenya and all other protocols observed, on behalf of the church, the parishes of St. Peter's, Chepkorio, and St. Bartholomew, Chororget, and the Diocese of Eldoret, Bishop Dr. Christopher Ruto, who is away in the USA, we can say he is daring abroad, and all the clergy and the Christians of this Diocese of Eldoret, and on my own behalf, and on behalf of the religious leaders of this very region, we share our deepest condolences and prayers and sympathy
with you, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, and with the good people of this country, great nation of Kenya, and with the family, Mama Asanet, and the children, plus the siblings of Kelvin and his parents, and with the community, the county government of Elgeyo Marakwet, with all the athletes from across the globe. We pray that our good Lord will grant you strength and fortitude that you may bear the loss. May it be well with your soul. Fare thee well, our hero Kelvin. By your commitment to excellence and performance, you have put Kenya in the map of the world. You will be missed by people of all walks of life, but we know we shall meet again far beyond the river. Yours, Kelvin, was a life well lived, though cut short by the fatal accident. We celebrate you and we thank God for giving you to us. You are very such humble person, hardworking servant of God, with the spirit of servanthood. You are true epitome of simplicity, and yet you had conquered the world. You grew from grass to grace. To you, Asanet, and the children, may the Lord strengthen you. Wapendwa, the most unfortunate and painful thing in human life is death. As much as death is real, it only separates us with our loved ones temporarily. We Christians are people of hope and resurrection. This morning, kwa ufupi sana, I want to talk about the 7 words of Jesus Christ on the cross. Wakati Yesu aliangikwa msalabani, akawa na maneno 7, nataka tushiriki pamoja. Ya kwanza ni katika Mathayo 27 mstari wa 46. Kama saa 9 hivi, Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Yani, Mungu wangu, mbona umeniacha? This cry is ours too. At such a time as this, when we feel the vacuum and the pain and the grief for one of us is no more. People cry when they are inflicted with pain, grief, and sorrow, and they are seeking for help. We cry to release pain and suffering and agony. Yesu akalia akasema, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Ni vizuri tena inapendeza wakati unapitia machungu upate nafasi ya kulia, umlilie Mungu. Wakati unasikia machungu katika maisha yako, Yesu mwenyewe akasema, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Wakati kama huu, kuondokewa na mpendwa wetu, ulimwengu mzima unalia ukisema, Eloi, Mungu wetu usituaje Baba mwema. Familia, kanisa, majirani, taifa letu, tunaomboleza na tunalia, Mungu wetu usituaje. Ni vyema kulia, wapendwa. Ni vyema wakati mwingine upase sauti. Saa ile unasikia machungu katika maisha, let us not pacify pain. Your Excellency, nilikuwa nawaambia vijana kule Nandi juzi, nikamwambia kwamba wewe ukiwa kijana na unaona unanyang'anywa your girlfriend, pasa sauti, pika nduru, usijinyonge, tutakusaidia. Pasa sauti. Pasa sauti, lia. Lia. Utasaidi. Bwana Yesu asifiwe. Akalia. Yesu akasema, Eloi, Eloi, lama sabachthani. And so as we eulogize this great man, I want to pray that our God will wipe our tears. Tukimlilia Mungu, He will come through for the family and for all of us, and particularly to you, Your Excellency, and this beloved country. Jesus never wanted to pacify pain, for pain is real. He cried to show us that He was fully human and He was fully God. And therefore, He was weak and broken
connecting with the real world of suffering and pain. He connected truly and sincerely with the ordinary. In his life and vocation and career, Kelvin rests in peace, connected with the ordinary people who experience a life of pain, scarcity, and suffering almost on a daily basis. He died with the high and mighty, and at the same time, he played pool with the very simple and ordinary here at Jepkorio Center. Jepkorio Center, sorry. The cry of Jesus demonstrates to us that people need a shoulder to lean on in life. May we be that shoulder. So, as much as he was known internationally, Kelvin was also known locally. He connected with the very, very ordinary. So fare thee well. We were told of the school he went to. We were told of his humble background, and yet God raised him and lifted him. He was very, very humble and simple. Angepatikana hapa tu, akicheza pool, akiwa ordinary, anaongea lugha ya kawaida, anaingia kwa hoteli ya kawaida, anakunywa chai kwa mandazi. Lakini unajua hii dunia kuna watu ambaye wakipata tu cheo kidogo, ukimwambia tuingie hapa tukunywe chai, anasema nataka kuona menu. Unaona menu kwa hoteli ya nyumbani, ambaye unajua kama si mandazi kwa chai ni ukali kwa managu. Why do you need? Mbona unahitaji menu na unajua tu? Namwambia mtu tuingie tukunywe chai, anasema I want to have pilau. Kelvin was so humble. He was down to earth. Nikiwa kijana kabla sijaokoka, nilipeleka msichana hoteli ya nyumbani, nikamwambia tukunywe chai. Akasema no, I feel like having chips and pilau. Wapi? In the village. 0.0. Anyway, that is for another day. We need a people who can capture the spirit of Kelvin of simplicity and humility in the name of Jesus. Yesu akaendelea in John chapter 19 verse 28. Baada ya hayo Yesu aliyajua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. That is neno lake la pili msalabani, akasema naona kiu. Jesus is the living water that quenches the thirstiness of this world. Jesus was reaching out to be served. A friend in need is a friend indeed. From the time when Adam and Eve disobeyed God in the Garden of Eden, humanity is always empty, denied, limited, and thirsty. Your Excellency, before you came, a testimony was given that in 2022, Kelvin came to church. He was prayed for. And after coming to church, he went to win the marathons. And the person who was giving the testimony, akasema, ni kama vile walikutana na Mungu kanisani, mbingu ikafunguka. Ikawa ni kufunja record tu. Hata hii ya Rotterdam ambayo iko April, angeangusha katika jina la Yesu. Fare thee well, Kelvin. Yesu akasema naona kiu. Ninahitaji maji. Akasema ya kwamba let me reach out. Tunaposema pole, this is the man who became a blessing not only to the family, not only to the community, but also to the athletics world. He inspired, aliwakusa wengi sana. Yesu akasema naona kiu. Kumaanisha ya kwamba tunahitajiana. We need to reach out. Tutafutane, tutiane moyo. Kama Kelvin aliwakusa wengi, ombi letu ni ya kwamba tuwe pia watu wakuwakusa wengi katika maisha haya. Fare thee well, the servant of God. Kilio chake cha tatu Yesu ni katika Luka 23 mstari wa 28. Yesu akawakeukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi,
bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. This is an act of gratitude. Jesus is fully aware that the tears of the mothers will change the narrative, and for that, he is asking the mothers not to underrate their tears, for their tears are so powerful and do touch the heart of God. Cry for the state of the unemployment of the young people. Cry for the drug abuse, the infamous philosophy of Wachakoya, drunkardness, teenage pregnancies, the life of endangered boy child, who many a times go through identity crisis. Mothers cry, daughters of Jerusalem. God sees your tears and he will come through for you at the right time, for God's timing is always the best. So Jesus is raising the status of women, calling them daughters of Jerusalem. In other words, you belong to the king. You are daughters of the king, daughters of the president, daughters of State House. You have been lifted. You are no longer there to be seen, but you are given a status and a voice. Women empowerment. Jesus is telling them, daughters of Jerusalem, when you cry, heaven will be shaken and blessings will come down in the name of Jesus. Same to all of us here. Ya kwamba wamama wakati huo wa Yesu msalabani akasema angependa wamama watiwe nguvu, wajue ya kwamba kwa majonzi yao hata na inji inaweza kutingizika na watabarikiwa. Na wamama wapendwa, mukibarikiwa msitusahau sisi wazee, msituaje nyuma tafadhali. Nimeomba wamama, wakati wewe umebarikiwa usisahau mzee. Hata kama wewe uko na transport ya kulipa bodaboda, tafadhali patia mzee, iwe ni yeye anamlipa mtu wa bodaboda. Patia yeye. You know, men don't need anything. Tunataka tu recognition and appreciation. Wakati unalipa bodaboda, patia mimi mzee, nishike pesa, nimpatie mtu wa bodaboda. Hata akiona wewe ulinipatia, anajua ni mimi nilimpatia. Give us space wa mama. When you are empowered, remember us. Tukienda kununua vitu dukani, kama ni supermarket, wewe chakua, kama ni kulipa, patia mimi nilipe. Bwana Yesu asifiwe. Men. Saidia sisi. Na tumesema na tumeomba watu wa bigibigi tafadhali. Vile ilivyo, tukipanda bigibigi, mimi ndio nitapanga vile tutakaa. Mimi nitakaa katikati, mama akae nyuma, yeye anishike mimi, nikushike wewe mtu wa bodaboda, tuende mbele. So that is the arrangement which is coming very. Daughters of Jerusalem, praise the Lord. Daughters of Jerusalem. Asanet, you are the daughter of Jerusalem. Gelvin has gone. But we want to declare here and now that your children and your children's children will never lack in the name of Jesus. You are a daughter of Jerusalem. Kilio chake cha nne. Yesu akasema in Luke 23 verses 34, Baba uwasamehe, kwa kuwa wajui watendalo. Wakakawa mavazi yake, wakapikia kura. Yesu akalia akasema uwasamehe. The power of life lies in forgiveness. The tone of reconciliation comes from the victim to the offender. Asema Baba uwasamehe. Your Excellency, ombi ni ya kwamba when our people have been blessed and they have been raised from grace to grace. Usikia mtu amefunja rekodi, amekuwa record holder, kama huyu mpendwa wetu Kelvin. Maybe wakati mwingi sana, they be given security. Awe na askari, awe na driver, ingawaje kifo hatuwezi kuzuia, lakini tujaribu. Tujaribu tu. That is the cry. Baba wasamehe. Forgiveness begets healing and restoration.
To forgive is to have the power to let go of the past pain. Niliokoka tarehe 24 mwezi wa 10 1987, nikaingia kwa tukutendereza. Na shukuru Mungu sana. Kabla ya kuokoka, Your Excellency, nikaonja msamaha. Nilikuwa na msichana mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu, nilikuwa nimemwambia maneno mengi, nikamwambia nitakupeleka Mombasa. Najua kumwambia msichana unapeleka Mombasa wakati wetu, that was the highest place to go. Na akawa amenipenda, lakini siku moja akaniandikia barua akasema our love imeisha. Bas nikasema liwe liwalo, nikifikiria kujinyonga, hakuna ng'ombe ya kuwachinjia waombolezaji, nikasema sitajinyonga. You know, you have to calculate. So nikasema hapana, sitajinyonga. One day, one time, nikawa ninaenda, nikaona yule msichana anakuja, si kama ni yeye, alikuwa anaitwa Flora. Si ni kama Flo, alikuwa anaitwa Flo. Nikaangalia ni yeye, na kulikuwa na kitu kama manyunyu, ni kama mvua inakuja, hakuna mtu barabarani, na anaenda kishaki, anaenda kushaka mahindi. Nikaona, nikasema leo ni leo, asemaye kesho ni Mungu. Nitapiga makoti nimwombe msamaha. Si watu wako, Mungu ameleta mvua. Wakati Mungu anataka kutengeneza njia, anatengeneza. So nikaenda, akakuja, ninaenda, nikasema ni yeye kweli. Alipokaribia nikapiga makoti. Nikamwambia Flo, unisamee. Nyoyo akaika. Akaniangalia, akasema wewe simama tu. Mbona unapiga makoti? Nikasimama. Akasema ili nijue you mean what you say, nibebe mahindi haya. Debe mbili, saa ingine saa ingine nasikia shingo upande huu ni kama ile mahindi nilibeba. Baba uwasamee. Akanisamee, tukaenda, tukashaka mahindi, tukarudi, na hakuna mtu barabarani. Nikafikisha yeye nyumbani, akaniambia wewe utakuja kwa disco jioni. Nikamwambia nitakuja. Nilipoenda kwa disco, yule kijana ambaye alikuwa ameninyang'anya yeye, alikuwa na yeye huko pia. Nikasema nilisamehewa mjana, nitasamehewa usiku. Siwezi kuninyang'anya yeye tena, nimebeba mahindi debe mbili. Baba uwasamee. Baba uwasamee. Hiyo ilikuwa ya 4. Kwa sababu ya saa, I want to say the rest to be continued. Kujeni kanisa, tutasikia mambo mengi, lakini mambo mazito makubwa ni ya kwamba Yesu alisikia uchungu kama sisi. So for you, servant of God, fare thee well. Saviri salama, Kelvin. May the Lord lead you. May the Lord guide you. So ya 5, John chapter 19 verses 30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Kainama kichwa chake, akaisalimu roho yake. The whole system has ushered in the new order. We are now a new creation. Forget the former things, for God has favored you. Imekwisha. Yesu alipokuwa msalabani akasema imekwisha. The new dispensation. Akasema imekwisha. Luka 23 mstari wa 46. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Baba, mikononi mwako na iweka roho yangu. In the hands of God I commit my spirit. So ya mwisho ya 7, Yesu